mano kaluwore kod dwaro mar piny owacho e kinde ma bende wacho ni parastatals mamoko ok osebedo ka tiyo makare kod omenda kata onge mar omenda bende osemiyo kata mana kembe ma kamago ok osebedo ka timo makare e yor ohala. Ng'eni Cleophas ne timo sigana ma kama odiochieng' manyoro. Romo notimore odiochieng' manyoro okel jotatije mag riwruoge kata kembe mag sirkal kod bede migepe mopogore opogore mag sirkal masani. To gima nitie mayangore ma jatend piny Kenya nowacho ni onge kata odiochieng' achiel ma yuto maru kata omenda mutiyo godo kata miluongo ni expenditure nyalo bedo ni nitiere malo moloyo yuto ma okelo kinde ma gigo ma omenda mutiyo godo e apis oidho malo moewo gino ma uyudo kaka revenue tiende ni ok uyud yuto moro amora gimutimo en lal to ka en ohand lal tiende nang'o. Owach gima kamago onego bed ni loro kata riwruok kumoro achiel mondo nene ere kaka ginyalo kelo yuto mabup bende ne sirkal. Mano e chenro cha bende mar jatend piny Kenya wacho kinde mokalo ni kembe gi mag sirkal moko bende onego bed ni kelo lwet ji giwegi mondo nene ni ginyalo bedo e thuolo mane. Koro ng'eni mano bende twak madhi bedo e twak mokwongo kiny ma kawuono ka odhi bedo kanyo ka warangi achiel. Penjo ben koro ni ponono kembe ma koro pono ni bolori kalore ni onge omenda moro amora ma giloso. Jotije matie kembe go gibiro bedo ka gidhi kanye. Wach ka ni jogo ma pono ni biro bedo ka riembo tich ponono gin jotelo matayo kembe ma kama ka achiel kod jokanyo mag boards ka achiel kod jotije mamoko gibiro bedo ka gidhi kanye ponono ni olor kembe ma kamago. Twak ma kamano nyaka Ramogi Ajwang wabo bedo godo e twak mokwongo e chenro mar Opinyo Okinyi ma kawuono saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi. Bang' mano chieng' tich adek ka chieng' tich adek ibiro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo kod nyawadwa Jailieta. Bang' mano to biro bedo kwa donjo e mbaka oromo kama ibo kuonge yudo chal mar fwambo kod Sharon Ong'ao kaeto Cleophas biro bedo katai e twak e chenro mar mbaka oromo. E twak ma kawuono rangane ute kata kuonde ma rito nyithindo nyawedo nyithindo madongo ahinya gi thoth ahinya kasa wachore 45,000 duto moke pacho kae onego bed ni idwoko gi kendo giriwre kod anyuola magi. Chenro sirkal ochako timo higni 3 mokalo tinende pod mbaka madhi nyime bende dhi chopo kare. Wadhi bedo kae kod jogo mantiere kod ute mag rito nyithindo gi mago nyithind kiye nyithindo ma okwan nyithindo ma olal to yud kacho wacho ni gin ga orphanages wacho ni Kisumu kacha ne mantiere gi moko mathoth ahinya mantiere to no chenro mane gitimo donge orphanage tiende ga nang'o. Wacho ni ti jogo ma kodongo kacha kimiyo gi rit makende ka gibedo joma dongo bende ok ne gichung' kende gi magi wach ni magi madwaro magi madatimo gima chalo kama gere ka kirito gi kinde machalo kamago. To ka dhi bedo go nyakoro Ramogi Ajwang achiel kachiel kawuok e studio ma Nairobi ka achiel kachiel mondo wabed ne kod ng'eyo ni kama entie ka ochal nade benjo moko Sharon gi Joyce en adie jomoko bende nyapere ni orphanages girang'o atimore ga iye ka pok gikalo go kata pok gichopo iye kanyo to kana moko bedo ka limo gi kendo tero mondo mopogore opogore ang' wawinyane ni ere ka sirkal biro kod paro ni ere kaka gintiere ka nitiere ute moko kuom ranyisi modhi bedo godo ka wacho ni en achiel kuom utego ma bende kwany nyithindo ma ojwang' ojwang' ok ni jonyuol gintie kumoro en oikwanye bath ndara nyathi machalo kama itere kanyo ikwanye kotin ma gik moko ma bende warangi ka wantie kod jowinjowa kachiel kod ka joneno achiel kachiel kama giyudowa. Koro nyaka Ramogi Ajwang sani nyaka orom giko yorno ote machuok SMS line nomo yaw mane 2-3-6-0-0 ka itudi kodwa e mbui mar Facebook X kod mano mar YouTube idwa @RamogiTV Kenya mane YouTube kacha subscribe mondo yudi chenro achiel kachiel kata live kama intiere kitudi kod e mbui meka duto mag Facebook X yuda @Cleophas Watch. Nyaka Ramogi Ajwang an bedi tudri kod e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyaka Ramogi Ajwang fan page mara mbui mar Facebook anyakla kod X yuda gi nying mar Sharon Ong'ao bedi kod nyaka giko nikech ma en rope mokwongo magi thondweche. One of the losers was not very happy, and they started to bring fracas in the counting room. Danke's poo mixed with the stones, and it is being sold as subsidized fertilizer. As from next week, we're starting this strike. We will withdraw our services from all public health labs.
Alwagi machiegni nyakoro Ramogi jwang' oyawre kamoro amora mantiere kendo magi gin weche manyien e chenro mar piny okinyi ma kawuono. Riwruoge mag jochiw thieth mano koro chano mano moriwo KMPDU mano e ng'anyo mar lakteche ma kwan gi medore odiochieng' ka odiochieng' ma kawuono mano ka wachako kanyo kod chenro mopogore opogore mano timore nyoro. Riwruok machielo mano mar Kenya Union of Medical Laboratory Officers bende koro buogo mar dhi ng'anyo bang' ndalo 7 mabiro. Odiochieng' manyocha Kenya Union of Clinical Officers bende ne okoni gichako ng'anyo margi wuok tich mabiro tarik 1 dwe mar 4 kaka Judith Omondi bende koro lero ng'anyo mar KMPDU ni e juma mar 2 ka moko kuom jod bura koro dwaro mondo miyo chuog duol mabiro tayo weche mag thieth pachoka. Kaka ndalo medo sudo e kaka riwruoge ma opogore mag jochiw thieth medo chorore machiegni kod ng'anyo mane ochak ndalo 12 ma okalo kod riwruok mar lakteche KMPDU. Nyaka sani riwruoge mamoko 2 bugo riwore kod KMPDU e ng'anyo bang' ndalo 7. Kopogore gi riwruok mar Clinical Officers mane ochiwo ndalo 7 ne piny owacho odiochieng' manyoro, riwruok mar Kenya Union of Medical Laboratory Officers bende okoni bang' ndalo 7 gichako ng'anyo margi. Medical laboratory officers, we have written so many letters. Nobody wants to call us to the table to hear us. These people are equally facing risk in the workplaces as their counterpart in other healthcare cadres. As from next week, we're starting this strike. We will withdraw our services from all public health labs, from the Kenya Medical Research Institute, from all the blood banks. And if we do this, we are going to affect and paralyze all the health services across, including the private sector. Thoth ng'oro mag riwruoge mamoko gi okopogore kod meke KMPDU manyaka kawuono podo bago ng'anyo mamuol kod chung' ma otegno ni ok gibidok chien nyaka chop dwachgi. And if those reasons that we enlightened in our strike notice of the 6th March are not solved, we are not going back to work. So basically our peaceful demonstration was to urge the government to fasten their belt to ensure that the issues on the table are solved as quick as possible. Moko kuom jood bura mane twak kod jofwambo bende oseyo migawo mar thieth magikoni osebedo ka seyo ywak mar lakteche ka koro gidwa mondo michuog duol mabiro telo ne sekta mar thieth. There was a CBA, a collective bargain agreement that was signed between the government and the doctors, and it entailed, number 1, that the doctors be paid their arrears owned by the government. Up to now, the doctors in this country are owed some money by the government. That the interns who have been deployed, who are employed already, the government has decided to deduct 91% of their salaries. We want the government to move with speed and pay these doctors these amounts of money. We need to have a health service commission that will take care of the overall problems of the health sector, whether it is from the nurses, the doctors' interests, or the overall status of our health system. Juma ma okalo piny owacho ne otemo bago twak kod riwruok mar KMPDU, twak mane okonyago olemo. Judith Omondi, RamogiTV. Koke sigana mukelo kanyo kod Judith Omondi warango ni moko kuom jod bura ma pacho kae kono nyiso piny owacho mondo gol nying kembe ma itudo kod mbolea mabandi ma osebedo ka uso ne jopur. Jod bura go umutingo jod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba oseyo sirkal kuom tudo dhogi ni onge mbolea mabandia e kinde ma jopur dhi nyime kod nyiewo mbolea ma mokikore gi kite kod kuoyo edero mag sirkal mabiro e kinde ma gunni mamoko mag mbolea mabandia ne oyude gwenge ma Kilgoris odiochieng' manyoro. E twak margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, josiasa e bore riwruok manyien mar siasa mar ground team omedo dwondgi e midhiero mar mbolea mabandia mosebedo ka iuso ne jopur. Jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba wacho ni en gima mako dhok ni dero mar sirkal mar uso cham kod kothe NCPB ema osebedo ka itiyogo e uso ne jopur mbolea mabandia. But to our utter shock, the fertilizer that is out there
being sold as subsidized fertilizer from outlets from National Cereals and Produce Board. And in this case, I'm talking about the fertilizer that the farmers are receiving messages on their phone that they qualify for subsidy program. It is adulterated fertilizer. The seeds that are available are fake seeds. And we are the farmers' voice, and we must call out the minister in charge of agriculture. Wamushomba bende omako amen kod jatend migawo mar pur Mithika Lenturi kuom tuo dhoge ni onge mbolea mabandia e kinde ma jopur to imiyo mbolea mokikore kod kite kaachiel kod kuoyo. The minister has appeared on television and on newspapers denying that there is no fake fertilizer. Yet, we are witnessing this kind of fertilizer every day. Yesterday, I was presented with 5 bags of fertilizer that is purported to be fertilizer, but it is fake stones mixed with donkey's poo, and it is being sold as subsidized fertilizer. We must call out this mess. The government has become so insensitive to the extent that now they are conning farmers. Jor burago dwaro mondo sirikal owuog oko malero ne jopiny ng'at ma osebedo ka uso ne jopur mbolea mabandia kaachiel kod chwalo ng'at makamano e doho. Who supplied the fertilizer? Who won the tender? Why don't we see these people to explain to us why this fertilizer is chalk? Some of this fertilizer is chalk, is not even stones. Yeah? And some fake poo. We don't know where they are getting the poo from. We want these people who supplied this fake fertilizer already behind bars. E komachielo, Gavana Matharaka Nithi Muthome Njoki okwayo sirikal mondo ndik jogo duto ma uso ne jopur mbolea kaka yo matieko ongoke mag mbolea mabandia. Anyone who is selling fertilizer in Tharaka Nithi County must register with our Ministry of Agriculture in the county for us to inspect the fertilizer and verify that it is the best quality for our people. Otherwise, ni kazi bure kupatia nyinyi mbegu ya kupanda ya certified seed alafu mnanunua mbolea ambaye ni bandia. Hiyo ni ungwana kweli? Magetimore kinde mbolea mabandia mamoko bende omake gwenge mag Enosoen, Kilgoris, Osinoni, kaachiel kod Keian. Apisas mag okwach kich e gwenge mag Kilgoris osechako timo nonro ewi mbolea makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Sirkal osechako golo ringre mag jogo manowito ngimagi Shakahola. E okang' mokwongo sirkal chano chiwo ringre ji maromo 34 ma wedegi ne oseyango. Odiochieng' manyoro mana nyuol achiel kende ema ne omi ringre ma jogi 4. Kaka Simfros Okenda leronwa, thoth wede manochopo kawo jogi ywago pek mar omenda mar iko. Higa chiel nyaka ne fweny masira ma Shakahola dwe mar adek higa mokalo, sirikal kawuono chako chiwo ringre jo manowito ngimagi ne wedegi. Lit kod kuyo nokwa kod thieth ma Malindi Sub County Hospital, kama ringre duto manokwan Shakahola osebetie. Wede kod osiepe ochopo mar kawo ringre joggi ne ikruok madhi miyogi kopo mogik. Familia mar Francis Wanje oyudo fuong'ruok tok migi ringre joggi 4 kuom 8 manotho e masira ma Shakahola. We lost 8 members. We were supposed to get 5. That is my daughter, the brother to her husband, her mother-in-law, and 2 of her children. But we've been told that one of the children did not match the DNA, so now we've been given only 4. So we are still hoping that perhaps in the near future we are going to get the others. Familia mar Wanje kata kamano ywago nengo mamalo mar iko ringre joggi kage kwa sirikal mondo konygi ting'o sigo mamoko ne chenro mar iko. What we have right now is less than 50,000, and we're going, and we're going to bury our black ones on the 5th of April. That is next week. So you have to move very fast, and even the colleagues that we have around, the situation the way they are, you can just see. Kambe tumomboleza karibu kwa muda kama mwaka mzima. So tulikuwa tunaomba kama familia, naomba msaada kwa serikali. Moko mwede manochopo ka ok nyal kawo ringre mag jogi kalore kod achiedh nade maka kod kacha. Tujui kama mwili ni wetu ama tunabeba mwili ya mtu mwingine. DNA ni mingi zilifanywa. Kuna venye tutapewa mwili, tuambiwe mwili ni yetu,
na hakuna ile document yote inasema ndo huyu na imetoka hii na result ndo hizi. E okang' mokwongo sirikal chano chiwo ringre 30 modong' kuom ringre 34 mane oseyangi kod wede. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tend duond bura mar UDA koro yango ni gichano bago yiero mag jotelo mag UDA kor gwenge dwe manyien. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okoni giseketo ikruok ma oromo mar bago chenro no mar yiero. Kaka jafamo marwa Walt Nyabagalero mane ni jating' dai mar Raila Odinga e kinde machon Silas Jakakimba bende koro lando ni odara yanga kowuok ODM kendo donjo UDA. Bang' chenro mar timo yiero mag duond bura mar UDA kor gwenge Lware Lwande higa mokalo dwe mar 12, jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kone gisetimo ikruok kendo chenro no biro dhi timore dwe manyien. And as the Secretary General, I want to assure people and the membership of the party that we are going to have the grassroots elections. It's only a matter of logistical arrangements and timing, which we shall communicate before the end of the week. Malala koni komiti mar UDA dhi bedo kod romo jumane mar chuoga put mar board mochung' ne yiero. We have planned for a meeting this week with the National Steering Committee, which is going to give direction on how we are going to conduct our grassroots elections in the month of April. And therefore, people should be ready, should continue preparing themselves for the grassroots elections. We want to have a party which has entrenched itself in the hearts of people. Kadon bura mar ODM to yiero mage makor gwenge to poko yangore ni biro tim kaka no chan tim dwe manyien koso ibiro chore kaluwore ni ogai mar ODM ni apedha mar manyo jakom mar USC. Mage timre ka jating' dai mar Raila machon Silas Jakakimba Orlando donje chama mar UDA apiaya kowuok e ODM. Kawuono akawo okang' mar donjo e orindi mar maduong' mar UDA, orindi ma nie telo mar piny masani motelne gi Ker William Ruto, nikech nitie gik mang'eny ma sirikal mar Ruto timo maloko ngima jok piny. Nitie dhok moko monego jowa koro nyaka aye kabisa, kaka dhok moro ni ina ndhoga ni kowinji kidwa golo paro moro mopogore gi kul manyocha ji nitie ni to ina ndhoga. Wachno jodala wachno rach nambadi. Nyaka ng'ende andhoga ni otima ang'o marach. Ondhogo oganda koso ondhogo ng'ata achiel ma bende ng'ano mana nigi pache. Jokanyo mag UDA bade manyanza okoni en kinde makare mag demokrasia kendo medo yo oganda mondo donje e UDA kagi medo ni jowe galore kod bedo ngoche. Aneno ka ng'ato mabete kom en ng'at mabolre e tie telo manitie. To basi neno ka gibet. Wan bende wang'ni. Jago ni poko kethonwa marach. President Ruto no chung go agwambo ni e piny luo kasani koro wadhi bedo gi piem mar ratiro gi mar adiera e siasa. Chon ncha onge piem, chon kanjo se ting badi to wuotho rumo. Wakawo okang' manyalo miyo piny sudi ok mana ne wan kendwa to piny gogandawa. To gin gik manyaka watim ka wan gi geno kuom Nyasaye to gi chir kendo elela. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo odiochieng' manyoro kod jotend bede migepe mane kar jot mare mantiere Nairobi. E romono jatend piny olero negi ni kinde oserumo makoro kembe onego bed ni yudo lal e ohala magitimo. Jatend piny ogolo chik ne jotend kembe sirkal mondo chor yuto margi malo ka olero ni omenda ma itiyo godo e chenro ka chenro mag tayo chenro mag bede migepe ok onego bed malo moloyo yuto magichoko. Mae e romo mano timore e kinde mag kembe moko mag sirkal yango ni osebedo kanyo ka yudo lal e chenro maggi kendo mano hinyo dongruok. Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine, tuende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves. Nyakoro moge juang ka sigana puntiere karkae mano sigana ma otenore kod
ng'anyo ma mbalariany yang'ore ka ni mbalariany marongo ne olora apoya nono mano odiochieng' manyoro bang' jopuonjre ne ng'anyo ka otenore kod duoko mano mar yiero mano tim mag jotend jopuonjre mano yangi kata kanyo kod jalup chancellor mano ma Rongo University mano ngire Samuel Gudu mabende ne oyango ni ten mbalariany no ne oneno ni koro ni kare mondo mi moko kuom jopuonjre makoro kwedo duoko ma yiero no ahinya to elemo mar jakom mar jopuonjre kidek jimbore e kinde makoro kelo lal mathoth. Ten mbalariany no oyango ni jopuonjre go dhi bedo pacho nyaka ne kwe bedi e mbalariany no. Lost to the first group that won. But soon after the election was finished, the election was peaceful, we went through, and then the counting was done, and now the winner was declared. One of the losers was not very happy, and they started to bring fracas in the counting room. Police, we had called police to come and help us make sure that law and order is there, but then one of those, the group of the losers started throwing stones at the hall, the counting hall, and the police lobbed tear gas to scatter them, and thereafter they kept police in running battles, and we saw the temperatures were quite high. We decided to close the university because we didn't know what would happen, especially at darkness, because we saw the temperatures were very high. Bura makoro tudo moko kuom obila maromo 15 kod ne kod lal kod mago mag jo aindi moko ariyo ne odonjo odiochienge mar ariyo odiochieng' manyoro. Jatim nonro nyiso do ni neno mano chiw ne do tudo obila go gi lal kod nek mar ji adek go koriwo koda ka mano ka gintie bunge mano ma Abadeas kod apaya ma Mombasa Road mano timie maundu makamano. Mabende ne onyis do ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka ne mi ler wi bura kaluwore kod chal mar bura no. Lidia Okeyo nigi ler mathoth. E dwe mar abiriyo higa mar 2022, jowaindi ariyo manori kotie kweth mane chano campaigns mag Kenya Kwanza e yiero mokadho mar 2022 no lal kachiel gi derepgi maja Kenya. The people who were abducted, is it true that they were UDA content creators? That I cannot answer, Your Honor. It was the state of this. Who are they? When did they come to this country? Because they are foreigners. Again, I said I may need to refresh my mind. It's so critical because it is life and death, because we might be talking of imaginary people. Jowaindi ariyogo mano yangi kaka Zulfikar Ahmad Khan kod osiepne Mohamed Zaid Sami Kidwai nolal kanyakla gi derepgi mano yangi kaka Nicodemus Mwania banka nonen gi mogik e apaya ma Mombasa Road e county ma Nairobi. Wachore ni ji ariyogo notiyo matek ne jatend piny Kenya William Ruto nokawo tend piny Kenya e yiero mokalo ka penjo mathoth bende nowuok e wi gimomiyo iketo jatend piny Kenya e ler kutenre gi burano ka jotim nonro lero ni kit burano yiene jatend piny bedo kod ng'eyo. Nonro mar joneno wacho ni nonro mano otim gi sirikand piny India keto nonro mar simbo bilago e kanyo manonegi jogo ka bende okinde obilago ne dwaro ng'eyo gimomiyo noketi jatend piny Kenya ng'eyo kutenre gi bura makamano. Also from the call data records, we could locate the accused person at the scene of crime. That is at Southern Bypass Interchange near Ole Sereni Hotel, which happens to be the scene of the abduction. You still stand that any foreigner, any matter involving a foreigner, the head of state, His Excellency Dr. William Ruto, must be informed. Specific matters of interest. Your Honor, Joneno no nyiso do ni chiko yene jatend piny Kenya bedo gi ng'eyo e wi buche makamago ka okil Steve Gola bende no nyiso to e wi nyinyo manogole piny India mondo mitim go nonro ko wacho ni nyinyogo nogol mabor gi kama nonegi jogo omiyo ok nyal ti kodgi e timo nonro makamano. If I was not a defense counsel, yes, sir, and I was your friend in the Internal Affairs Unit, and I raised that concern,
would that doubt about the quality and integrity of that evidence, would it be legitimate? Achiel kuom obilago Peter Mudhe wachore ni noluwo bang' jowaindigo kendo makete kama notime maunduno. Kata kamano, okinde Mudhe onyiso doho ni chike ma pachoka oyiene Mudhe bedo kamoro amora e pachoka kaka obila. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Mag piny Ramogi Juang mathoth pod ntiere wamedo luwo mana sigana ma kamano kinde mabiro bokoni mage matimore kaka ka wadhi nyime kod koni weche konyo Ramogi Juang. Wacho kani Abdalla Mdambo wacho no luwo chendo ka ntiere Uganda. Erokamano ahinya. Fred Wambui wuod Jen wacho ne neno uko ntiere Nyamaroka wuod Jen Nyarkano ni chenro. Erokamano ma Christine Odiwuor wacho ne yawra Ramogi TV timru piny. Musa Obaro Nam neno wakantire siya county. Peter Julius wacho ne yawre Ajoyo Makare neno Makare kantiere siya county Gemiala wacho ne ntiere Gongo Migosi. Erokamano ahinya. Ayan Benbela wacho ni ntiere chenro neno maler kantiere Nyanderma kwa Bwai. Peter Tosh ne Ramogi TV kantiere Afya Center. Erokamano ahinya. Masai Mtamu wacho ni ntiere kaka ntiere Narok Transmara mano kokale mbui mar Facebook kanyo. Tistinga Oganyo wacho ni asemolo nyaka giko Ramogi TV antiere Kanyamkago kae Wangwana aneno wachal kachiel. Oyamo wuod Nyahera wacho wan kanyakla erupiny. Erokamano ahinya. Opija Jachuma wacho ni kantiere Nyamasare Kisumu winjo yo malera ahinya mano kantiere Kisumu County. Ka ote machielo donjo ka wuok kuom wacho ne yawra ahinya Cleophas kutim rupiny mana kaka pile awinjo makare ahinya e chenro mar rupiny wacho yo makare Kisumu Nyalenda Katuoro Mamin Kabuoch Joyce Polo. Erokamano ahinya kuom ote mari kendo kono ka mineno wa ukiny makawuono kamoro amora ma intiere nyakora Ramogi Juang mano kelo e giko mag weche manyien to mabiro en nono mag gazet kod nyawadwa Sharon Ngao mabendo sekreyo makare gazet ma Daily Nation kod The Standard nitiere karkae kikidhi mabor. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro
kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ne korongo jang dakika en 34 tok sa pagaro mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en nonro mar gazet matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Mana ka pile nyakorongo jwang wanono gazede ariyo miantiere ka gi Daily Nation kanyakla kod The Standard. Thoro wach momi pek The Standard okinyi makawuono en kaluore kod anyuola mabende koro kao familia magi mabende notho e bungu mano mar Shakahola. Wach mabende nochak ka odiochieng' manyoro kopogore gi manya korongo jwang Daily Nation thoro wach mabende gimiyo pek en kaluore kod kembe mago mag piny owacho madirom 140 mabende koro ichano lor. Ang'o momiyo ichano lor gi? Aparo ni mane mwachak godo antiere ka gi Kisumo kanyakwar mokeo nyaka Chisango mano Cleophas Aluoch. Chaki musa nena jopiny e nonro mar gazet. Wantie gazet koro ka waikore go mokwongo tie rais mag jado ma piny Senegal. Mane ma omora ahinya akiri momi omora kata iwacho ni ero omora nikech ojadoho kose nikech iwacho ni Amanu gifted ondike ka ni Amanu gifted Senegal two first ladies koro pinyu nigi first ladies ariyo en bende en gimoro ma poko nega e pinje mathoth kata ka jotend pinje mamoko jotende mamoko nyabedo ni gi jodo jotende mamoko nyabedo ni gi jodo to ipando mar ariyo ponono. Ipando nikech ing'eni fine en ja Islam to jo Islam yienegi kendo kata mna mine ang'wen makoro nyiso ni nyalo kata mna meto e kind thuolo mabiro kata ni nitiere ariyo. Mana achiel kuom gigo momako kata kamano Sharon ni wacho kanyo mokwongo wacho ni nitiere nyabedo jogo manyawito tijegi mano kaluwore koda loro bede migepe moko kata kimbe moko mag sirkal mabende yangore ni moko sekon kanyo mago kembe madhi 140 ka ginyalo bano piendegi oganda dhi chopo kama chana jatend piny oramo ni onge lal madhi bedo e sirkal ikine magi bende timore kar kanyo mabagi ni dikelo liet ne jogo mosebedo kata kantiere tiwacho ni ma en gima biro ne jotelo mag kembegi jotich to nyalo bedo ni nyalo keko ne mopogore opogore jotele makoro ntiere kadhi ting'o msalaba mara kelo lal ni kembegi. Tingeni kembe 140 ntiere moko minyalo riw mar mondo mi obed achiel to moko inyalo lor kaluore ni gisebedo ka giyudo lal mathoth. Ano ka wach makamano Cleophas no mie ite mano mar 4 gi mano mar 5 moko kuom kembe nyalo paro e kind thuolo mokalo bende ntiere kembe mago mag piny owacho 11 mabende moko ni dwaro usi to moko ni dwa kete lwet ji giwegi mabende nokelo liet e pachoka nyaka koro sani wacho ni koro 140 kuom gi ibro bed ka iloro moko ibro bed ka inywando kanyakla gima nyakwa ng'e ni wantiere gi parastatals kata na piny Kenya ntiere kod kembe mago 290 nyaka sani kidwa kao 140 samoro kidwa lor kata inywando gi kanyakla en lal mathoth ka bende no kanyi wacho ni job losses as 140 state farms to go. Wacho ni kama gintie to giromo 290 mago kembe go duto gibede migepe mopogore opogore mano gibeni kelo yuto ne sirkal tiyo kod omenda kaluwore kod jatend piny Kenya omenda maromo trilion 3.7 nyaka sama ne oloso odiochieng' manyoro
iwacho ni achiel kuom jogi mantiere kama nation luongo ka ni source wacho ka ni moko kuomgi kembegi kelo yuto matin ahinya maromo bilion 5. Iwacho ni kanyo onego bed ni ema kembegi nitiere, lokruok onego bed ni nitiere, kendo gin jogo masiro okang' makama. Jolony weche mag telo kod weche mag omenda kata neno ka kitayo kembe opogore gindo giwacho nade ka otenore kod ang'eni ma bende twak moro ma bende wadhi bedo go kawuono sa achiel nyaka kod sa ariyo orango winyane kuom jolony ma bende ang' bed kanyo kang' konowa achiel kachiel gigi to koro chalo nade ka igologi parastatals 200 gi wiye ma gichop 180 gi wiye tiende mane wiye kagi gidhi bedo ka gidhi kanye to lal mag tije jogi bende chane gi chenro malong'o mar dar kata ka giwuok e tije ka gidonjo e tije mamoko mano moro mabedo ka waranga ang'eni Jose Dwar nyakorom Gajwang dhi bedo gi jolony e studio ka kata kamano nonro yango ni kembe makamagi nitiere moko kuomgi mosebed ga kichiero piny owacho keto omenda mar mondo michier kembe makamagi to gisebedo ka gitimo maber kuom ranyisi e kind hiko ohala mano mabende biro bedo karumo chieng' tarik 30 mano dwe mar 6 mar higani bende piny owacho osebedo ka keto omenda maromo siling trilion 1.6 ne moko kuom kembe makamagi kata kamano pok gisebedo ka gitimo e yo makare. Jose Dwar dhi bedo gi jolony obiro bedo koleronwa mathoth. Cleophas kopogre gi mano wadhi nene ite mar adek sigana mano muri mano kotenore kod jatend piny koro iwacho ni elect pok ochamo muma mano ma Senegal ka bende piny Senegal jakorom Gajwang ne gidhi e yiero chieng' Jumapil mano mar juma ma ok wawuokeni kendo koro giyiero jal mantiere gi higni 44 nyinge tek akeneno Basiru kosisome nango gi dho French Basiru Diomaye Faye kuso Faye Faye mana ka mentie kar kae en jatend piny ma oyier mano ma Senegal kete kamoro wacho ni kinde mag ndala par Sharon en ang'o ma bedo ka timore jatend piny masani mane apis mano ma Senegal mano Sall mano Macky Sall e kinde mane yeni yiero ma Senegal nochoro mbele mondo mi otime dwe mar adek ni nochoro mbele kod dweche 6 kama gini timore en ni osebedo e jela kendo kogole jela ka mandala par titimo yiero en debe oyombo jatend piny Senegal mantiere apis kendo en banka no seneno semiye range moro maduong' ahinya joera geno wuok oko kendo chako mana nyasi machalo kamano koro gima kelo mita sigana ni odonjo e league mar jotend Afrika kata jotelo mag pinje mantiere Afrika iwacho ni gitin ok ging'eny ahinya iwacho ni en tiny league of African presidents mantiere gi minute gi moeo achiel koro kokalo achiel koro ka gin kod gi ariyo kanyo ma koro iwacho ni odhi bedo gi status achiel kanyo koro to gibedo mana kacha giduto mana kama gintiere iwacho ni mane kama gidhi bedo ka girange iwacho ni ok en gimoro mosebedo ka timore kinde ka kinde kata kamano en thuolo ma jo Senegal oyudo thuolo mar chopo kamano kama koro girange mano ka giwacho ka nitie jomogolo paro mopogore kirango ite ni mar adek okil kama loka mano Miguna bende koro nodogo wacho ni ero kinde ma jatend piny manyien moyier mane piny ma Senegal Faye bende koro nitiere kanyo wacho ni en ng'ama ne ok ong'e kata ng'ama ne ok ong'ere ahinya to duogo yombo jatend piny mane nitiere kod iwacho ni machineries kata teko mathoth mano nyalo timo go campaign mano nyalo nyiewo go gik moko nikech gigi bende nyaka dwaro omenda mathoth mondo mi magi bende ochop kare nyaka sani odhi bedo kanyo ka ochopo e kinde machal nade to ken kata jatend piny moyier ma Senegal kende mantie kod jatend piny mopogore Afrika ka nitiere kod minute gi ariyo mano pa nyalo ng'iyo piny kanyo piny kanyo nitiere moro ma ondiki ang'eni ka wayude e yo makare nitiere mae mar South Africa mano Jacob Zuma mano jatend piny South Africa machon iwacho ni kinde mar 2009 nyaka 2018 kane jatend piny nitiere kanyo jatend piny Sudan machon mano Omar al-Bashir Idi Amin ma Uganda Mobutu Sese Seko mano ma Zaire kaachiel koda ka Endema mano ma Togo e kind jotelo mamoko mago bende oseyang kanyo kaka jotend Afrika mamoko ma bende osebedo ka
ntiere kod min ute ma moyo achiel donge mano kama gintiere. Piny Kenya kinyalo paro mane en jatend piny Kenya mano mar adek e pacho ka mosenindo Mwai Kibaki kane weche moko wachre ni nitiere gi mon ariyo nineno ka first lady machon mabende osenindo Lucy Kibaki nosewuok oko mowacho ni en gadi en gachiel en kende kata kamano aparo ni en poch gi pak defai nikech en jal ma bende to wach no ken rawera to hike tin kikompare kata mana kipimo gi tend pinje mamoko jotend pinje kwarawe kata mana mar Uganda wadhi e pinje mamoko ineno ka hike gi bende niang kopogore gi mano Cleophas nitiere wach moro ma bende no mi pek bende e ite mokwongo ma bende biro bedo kwa ng'iki thuolo mabiro kata kamano e ite mar auchiel nyakwarum jong pono no ni civil servant kata mana jatij piny owacho to nitiere gi ot ma bende piny owacho osebedo ka miti chulo omenda matin par ni ute ma kamago ibiro bedo ka ichulo omenda mamalo mano kaluwore kod dwaro mar Charles Singa mano jagore bumigaw mano mar udi e pacho ka gimano mako dhoga Cleophas nitiere 3 bedroom ute mantiere kod rooms 3 mag nindo mantiere machiegni gi State House ka ing'eno osebedo kichulo gi siling 30,000 civil servants osebedo ka chulo gi siling 30,000 koro wacho ni nyalo bed kimedo gi mag siling 30,000 go inyalo bed kimedo nyaka kata mana siling 100,000 gi wiye magi gin udi ma bende koro neno ka PS mano mochung' ne weche gi mag udi mano Charles Singa lero kar kani jogo nego bende chulo siling 100,000 gi wiye magi jok ma idano ing'adi to sara pok imedo gi kata gik machalo kama odhi kelo paro ma opogore to sirkal chal ka gima ochako chenro mano mar neno ni gichoko omenda mathoth dwe ka dwe kotende kod weche gi mag udi mokwongo Sharon weche gi mag udi ka gidhi nyime nitie jogo ma ywak sani nong'ari omenda ka mano mar housing levy nong'ari kacho sara gima ne giyudo mana sani to gima nitiere ute mopogore mantiere Jogo Road mano mantiere Mbotela ma bende jogi osebedo kata ka chulo matin ahinya iwacho ni siling 1,000 mano ne single room mago jogo mantiere kar kacha rent mamoko bende ma ichulo ka nitie jogo machulo siling 2,200 dwe ka dwe mana mondo mi ot ma sirkal omiyo gicha bende gitim nade gitiek chule mondo mi odno obed margi mano ka gintiere kar kanyo nyaka sani gichal nade nitiere udi moya 56,000 e pacho kae mago mag jo tije sirkal diponi kama gintiere ka en rent michulo chula mondo mi itieki idagi kitieko tidar kose chule mondo mi idage kata odno bed mari iwacho ka nitie program wacho ni rent to own bende en program moro miwacho ni en mathoth jogi odonje koso moko nya bedo ni ichuno gi chenro makamagi iwacho ni mo bende sirkal kichako tich sirkal mi ot en ga ot mimi kanyo kaka ichule mondo mi idage odno chuth koso bed mari kaluwore kod oboke ni bende kama yangore ka nitiere komiti ma ochung' ne weche gi mago mag rango kata en public accounts committee mano ka gintiere kar kanyo kotel kod jakom John Mbadi mano ineno ikomenda kinde mokalo mar 2021 kod ariyo nitie gigo mathoth ahinya mane wacho ka niero koro rent gi gin gik mosebed kanyo ka nitiere okang' achiel are higa mar 2001 nyaka higa mar 2021 2022 kae makoro paro ni chako donje kendo kanolero ne od bura Charles Singa owacho ni kinde osechopo mondo mi review makama otim mar review mogik notim migni moya 20 mokalo ka review makama otim bende gidhi temo kata review kata osara bende mag jotije gi mano penjo maduong' ma pon tiere kar kae mano achiel kuom udi ma bende ntiere kar ka minene ma mantiere Nairobi Kileleshwa kadipo ni ma en ot ma jatich to koro gin makoro kono kanyo ni giwuok 30,000 nyaka siling 100,000 bende yuto margi otenore gi ma iwacho ni do sirkal emawacho ni expenditure bende ok onego bed ni nitiere malo yuto mari ma yudo ka sirkal nigi chenro makare warito neno ni gidhi time yo machalande
Kata kamano aparo ni kinde osechopo nikech higni ken 23 kapok otim review mano mar loko nengo mago magudi kama kaka State House ka ot ma 3 bedroom nyalo kata mana bedo 100,000 kata mana gi 60 gi wiye. Tiyudo ka ng'ato dak e gated community to chulo siling 30,000. Kata kamano Charles Singa wacho ni nyaka gisani civil servants kata mana udi mag piny owacho gin 56,892. Nonro bende yango ni rent ma bende choke udi gi tek Cleophas en mana siling bilion 1.01. Warita na winjo bende ginore ma bende civil servants biro bedo ka wacho nikech kile chulo od siling 30,000 to nyisi ni chul siling 100,000. Adare od piny owacho adhi amanyo ot manyalo dak ana wuon koso nang'. Aparo ni mane penjo maduong'. Kopogre gi mano nitiere nonro ma bende otim kanyo gi apis auditor general pachoka e ite mar 10 Cleophas mano kaluwore kod ute ma bende mine osebedo ka konyore mane suptende mopogore opogore ka bende giango ni suptende ma pachoka kwana tamalo 60 maggi onge kod kar jot makare ma bende mine nyalo konyore. Mana gitime suptende mopogore opogore e kaunti ma Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Bungoma, Taita Taveta, West Pokot, Makueni, Siaya, Isiolo, Kanyakla kod Garissa. Wach ma kamano Cleophas nitiere ite mano mar 10. Chal mar ute thieth. Ite mar 10 kae nitiere joma mine ma osekonyore moyudo nyithindgi gintiere room moro. Yangore ni nyaka sani Sharon nitiere ute ma oket tenge ne mine machalo kamagi. Wachre kendo yangore kaluwore gi report mantiere mawuok e counties mopogore opogore. Miyo ma owito nyathi ka okonyore wachre ma nyathine otho kata ma nyathine owuok to bende ok ongima kama entie. Ikawo nyathi, ikawo miyo machalo kamano ikete ot achiel gi mine mamoko mosedo nyithindo. Iwacho ni en moro manyalo kelo dangni mag paro mathoth ne oket gi mine mamoko ineno nyithindo nigi nyithindo gi oketo gi kamoro ma ok ni kare ahinya. Ma inono ma bende wacho ni kaka otime kanye county ma Garissa nitie kanyo ma bende yangore nitie gik matindo ma bende bedo kata kaonge e suptende gi kata oxygen kata manya bedo ka imedo go muya mine maponono konyore kanyo kata yedhe mamoko manya bedo ni gitiyo godo magi gik moko manya bedo kacha ni bende onge. Iwacho ni sani bende gik makelo thoe mathoth ahinya. Iwacho ni mokwongo nitie mano mar premature birth kata nyithindo ma wuok abogno podi kama nitiere moko ma bende wacho nyithindo ma pok oromo. Nitie tuono bende mano mar sepsis mano bende mako nyithindo mano mantiere kinde kata ndalo matin ne 28 mano odiochienge 28 nitie mine mamoko bende ma wito ngimagi mano ka gintiere kar kanyo mano kotenore kod golo remo mathoth ahinya e kinde mag gisekonyore. Iwacho kanyo ni en postpartum hemorrhage ma bende nitie kar kanyo kod sepsis kod preeclampsia ma bende yangore ni mae gik mosekelo lal mathoth ahinya ne mine. Gima nitiere kada telo machon Sharon ka wanya tudo sigana mantie sani kod gino mane tem kod telo mar Jubilee kanyo kod Uhuru Kenyatta kod min ode mano Margaret Kenyatta noduogo wacho kanyo ni nitiere zero deaths mane wacho ni beyond zero campaign mane timo onge miyo monego be ni tho kata wito ngimane ka e kinde ma okelo ngima e pacho kae kata piny. Iwacho ni kinde ma nyathi biro miyo konego be ni wito ngimane. Clinics makamaga ng'eni mama Mika mokwongo machon mano mama Kenyatta bende nobiro godo e gwenge mopogore e counties duto 47 ne ichwalogie to ma ne en mar neno ni adier odwok piny chenro machalo kama manyalo kelo lal mangima mag nyathi kata mar miyo. Gima mako dhok ni nyaka e kinde ni kopogore kamna gi nyithindo matho mine bende nitiere matho e kinde makamagi. Kuom ranyisi audit kata mana nonro motim gi auditor general pachoka wachore ni mine 409 nyaka rom gajuang nolalo ngimagi higa mar 2017 kana gikonyore. Mine 421 nolalo ngimagi higa mar 2018. Mine 459 nolalo ngimagi e higa mar 2019. To winjuma e kinde
thuolo mano mar higa 2020 nyaka 2021 e kinde ma bende tuo mar corona kata mana covid nitiere pacho ka mine maromo 1,053 ne olalo ngimagi. En wach moro malit ahinya. Kata kamano mana kaka Cleophas kaka niwacho kaluwore kod nonro ma bende notim kod Auditor General, osuptende nego bed ni nitiere kapo nono ni miyo wuok e CS nitiere room mikete tenge gi mago miketo mine mokonyore e yo to wacho ni makawaida koso machal nade. Kata kamano nitiere moko kuom osuptende Cleophas ma bende omeny piny kanyo gin mara ni nenogi ma bende wachore ni onge kod rang'iny makare mago mag labor kata mana maternity hospitals. Ndeno kanyo Garissa Referral Hospital, nitiere Garbatula, nitiere Isiolo gi mamoko. Nitiere machielo ben luongo ka ni Udhiru Health Center nitiere Nairobi County, wacho ni maternity theatre was not operational, bende onge kata equipment madwarore. Mano bende ka irango 3-phase autoclave machine bende onge kanyo ma itiyo kanyo for sterilization. Bende nyalo bedo kata ka itiyo go gik mopogore opogore kata gigo ma itiyo godo e yeng'o. Mano bende wacho ni onge. Ka gigi onge keto chal mar wach kama chal nade. To Sharon podi ka wantie ite mar aparni. Nitie weche motenore kod thieth ma pod nitie ka mag kutegi mag ayaki. Iwacho ni ero giyudo boost maromo bilion 43. Nitie jood bura moko apar Sharon machon ne odhi odonjo ne chenro gi nikech nitiere riwruok ni AIDS, Global AIDS, kama girange ni kisero chenro mopogore opogore mag jogo modak kod kute mag ayaki bende giyudo sere madwarore. Jood bura apar gi nodhi owacho ni oyo omenda ma wuoro pacho ka ni magi dona funding kendo iwacho ni itiyo kodgi e komo nyuol kod golo iye. Mano gima nitie. Iwacho ni itiyo kod family planning kod abortion. Chenro ma kama ma omenda maromo bilion 43 ni bende koro chiw dhi bedo kata ka chako tich ayanga tarik 1 dwe mar 10 to bende odhi bedo kanyo ka odhi nyaka Septemba, mano dwe mar 9 tarik 30 higa manyien. En gimoro ma dhi kelo lokruok machalo nade. Ma en sir ma dhi bedo kata kichwalo ne nyithindo modong' kie kalore gi jonyuol gi notho kod kute gi mag ayaki kaka gidhi e sikul, taulo mag rena nyithindo manyiri, gigo mag itiyo godo e udigi, gigo mag somo ting'o buge, kalam kod gik mathoth ahinya mag itiyo godo e kinde mag intiere e sikul. Ma biro bang' ka ineno ka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Susan Akumicha kaachiel kod katelo mano mar sirkal mar Amerka wuok ayanga kendo wacho ni sir ma kamae kochwale kanyo ne gin riwruok mopogore opogore mano gidhi bedo kata ka girango President's Emergency Plan for AIDS Relief, wacho ni PEPFAR, mano kama program nosebedo kanyo ka konyo nyithindo gi e kinde mag intiere sikul moting'o nyaka chulo school fee mago ne nyithindo ma opogore opogore. Milome ma kamae gin kelo fongruok ne anyuola ma bende osebedo ka kale midhiero mopogore opogore kotenore kod lalo johera gi kata joutegi kotenore kod kutegi mag ayaki. Kata mana nyiewo yedhe mago mag ayaki ma bende wacho ni achiedh nade osebedo gi nyiewo yedhe ma kamago. Nitiere Cleophas wach moro ma bende naneno mano mokri kotenore kod siasa ite mar 8 mano kod maluoro jolup jotend migepe ka bende wachre ni jolup jotend migepe ponono nyalo ndik gi tich nyakorom Gajwang' gibiro bedo ka giyudo omenda mathoth malokore mana jaod bura mari ma bende ni yiero e kar chung' od bura ka bende koro wacho ni Ruto CS positions to cost arm and leg. Ing'e ni en ang'o to leg ing'e ni ang'o. Ka bende wang'e ni nyaka sani dwaro ma kamano nyalo paro jood bura nosedhi ma bende ochako okalo. Ka bende koro wacho ni CAS kata mana jalup jatend migawo achiel e higa biro bedo ka yudo siling milion 9.4. Cleophas dibed ni koro waneno kinde ma samoro nyalo bedo kindiko gi kinde telo kusenang'. Wabonena ne ka idhi gol nyingi manyien moko kuom jogo mano yiere lemo mag CS nosedo lemo mag bedo ambassador. Kuom ranyisi Fred Outa en membe koro noseyudo lemo mar bedo ambassador kata jambetre mar piny Kenya e pinyno mar Misri. Wacho ni Kenya achiel kuom jogo mano yudo lemo machalo kamago. Migawo no mano mar ohala Evans Odhiambo Kidero gavana machon ma Nairobi ma bende ne yudo gwele lemo machalo kamano. Pod en gimoro madhi bedo kanyo koso chal nade. En omenda mathoth ahinya kendo ka irange kalure kod SRC nitiere jogo monego bed ni iwacho ni ma job evaluation data ma bende ne ochiw karka. Iwacho ni jogi dhi bedo kae ka yudo omenda maromo milion 46.8 mano kama gintiere karka. Iwacho ni omenda michulo jatend migawo jalup jatend migawo onego bed ni nitiere 100,000
780 mano kama gintiere kanyo mano mani malo ka irango gi chudo ma imiyo jaod bura makoro kete ma jaod bura en 710 ka ikinde gi duto ineno kanyo nitie gik mamoko ma pontiere kama matindo tindo ma bende rango kata kaya gineno kaka ginyalo chopo kare gidhi chopo nade moting'o house allowance kod gik mamoko moting'o salary market adjustment bende chal nade mano kama gintiere mano gin gik moko madhi bedo kar ka e gigi duto Sharon ing'eni yod bura ne osepuodho wach ni ok ochuno nyaka jatend piny Kenya yiera jolup jotend migepe 22 nosegol kapno masoni sani koro weye koda yiero gi 50 yiera 50 kata koda 60 yiera dong sirkal to koro osepuodhe kokalo yod bura kokadhe kamano ng'ama dhi hinyore ka en osuru ma japiny mitiyo godo e chulo jotelo makamagi ma pod imedo to kindego bende nitie mamoko bende med nyaka counties komed gi counties tiende nang'o en gimoro morito neno ni odhi chopo nade kata kamano doho ka nosewacho ni lemo makama en ataro mar chik tekni makamago duto te timore ka bende wagi nitiere bill mong'ere kaka National Government Laws Amendment Bill mano ma higa mar 2023 ma bende koro nitiere somo mar 2 mane od bura maduong' ma pachoka Cleophas achiel oseromo kapok odhi gazet mar The Standard nyakorom Gajwang bende king'eyo ni piny Kenya bende nochiwno omenda kanyo maromo siling bilion 13 mano nitiere ite mogik wacho ni jatend piny Kenya nolando ni piny China nomiyo piny Kenya siling bilion 13 to mok en hola mane en mar mondo mi osir somo mago mag TVETs mopogore opogore mano noyango e kinde nyasi mano mar TVT at 100 ma bende nobagi e Polytechnic mong'ere kaka Nyeri koro mano nyiso dango di bende TVETs ma pachoka biro bedo ka yudo kony kowuok omenda ni kose en omenda ma bende biro bedo kitiyo godo e yo aritha mana kaka osebedo kanini kinde mokalo mani penjo maduong' kanyo Cleophas mtantiere wach mano makwangi koso adhi mapiyo piyo ite moko ma The Standard mano mako wang'ato kane kondiki gazet akiani otimore ka jogi osegolo gazet en wach mar entiere Harambee Stars nogo Zimbabwe gonde adi adek kuom achiel ni bende ne non golo mano lokor jotugo ma piny Kenya magocho mana gi Kylian Mbappe gini e piny no mano ma Ufaransa adek ma Kenya gino lokod Michael Olunga te to nyoro bende en birthday mar wuodo Thoro mano Michael Olunga captain mathereng'enyi mar Harambee Stars mano kane gigocho e 4 Nations Cup mano kelo pinje mag Zambia, Malawi, Zimbabwe kod Kenya piny Kenya oyudo kombe tingeni mitne nang'o Michael Olunga oseyudo kombe achiel mwacho ne International Cup Mohamed Salah magocho ne Liverpool ma e piny Misri pok oyudo kata kombe achiel e nyinge mano kirango International Cup oseyudo mana mag league jo Liverpool nitiere ka giten ga ahinya kora gino ka ng'ayudo ng'ama goye gi kidi bang' kata kamano poj gi pak ne Harambee Stars Sharon kini mwacho poj gi pak ne Harambee Stars bane no jo Vasha boikre nikech Safari Rally benane no dong' mano odiochieng' achiel kende to Safari Rally bago e pachoka mano mong'ere kaka 2024 WRC Safari Rally kora keni wang' ni wadhi Vasha last year ne luokowa higa mokalo ne luokowa gi Joyce Duor ing'eni Joyce nokonya dhigo mabor ahinya machaka to chopa ni koro ero nyasi oseiki gigo osechopo donge mana weekend mwachomo ni ting'eni weekend ing'eni koro Vasha timore kinde ma wan jokopere wantiere gi juma matakatifu wantiere kod Holy Week are kiny wan gi Holy Thursday to wadonjo Good Friday to wan gi Holy Saturday mwadonjo Easter en kinde ma waparo tho kod chier mar jawaro Yesu Kristo kata kamano johera mathoth ochopi to kik gitime gima ne gitimo higa mokalo ji odhi kacha odhi opang laini to ji one kaka Safari Rally ringo kaka iriembe ng'ato nowuok gi nyamburko mare gi tent to dhigo Naivasha to koketo nyamburko mare okawo tol moro mayelo miwacho ga ni safe zone moro ma bedo ni wacho ni ka kik ng'adi chopi okawo nyamburko ne to keto mane to bet kanyo mbele nyamburko ne kong'iyo koda neno Safari Rally to jo Kenya gin jok mage jo Kenya bende nokawo mana thuolo gi odhi obet mane mbele ne kanyo koro kamano bet nonene cha koro ne tok gi to jo Kenya ochung' e mbele tent onge gima noneno
wadhi kata to beda gi moro tent ka waket tent ya kocha kidhi nene mana kipango laini mana ka joriembo mathoth chopo Sharon kendo en gimoro mwarito winjo iwacho ni kinde ni Afrika mangima en piny Kenya kod pinyno mar Morocco magetno timo kata bago series machalo kama en geno moro ni orak mane piny Kenya oyudo gi World Rally series wadhi neno kanyo ni gidhi e yo machal nade kata kamano warito weekend aya mano koro plan mar weekend kopogre gi mano koro wadonjo ne gazet mar The Standard ka aparo ni mamul mana thor weche ariyo Cleophas nikech aneno ka sachiel oseromo e thor weche mabende odwaro mulo Nyakwar Mgejwang' wamula nena mokwongo en ma Nyakwar Mgejwang' inyalo paro thoe mabende nonene bungu mano ma Shakahola nonro mano mar yango DNA ne osetim nyaka sani koro anyuola nosechako golo ringre mago mag wedegi ka bende nitiere tipo moko mabende ochiw wede mago mag anyuola mopogore opogore mabende nowito ngimagi e bungu mar Shakahola gima liti nyaka nyithindo neno kanyo tipo mag nyithindo mopogore opogore mano nitiere ite mano mar adek wach makama Cleophas bende ni kelo e weche manyien mar okinyi makawuono en gimoro ma pod oganda medo bedo gi let ino kanyo anyuola achiel mano wito jogi moro mana kama gintiere ka en gimoro ma ipenjri ni nang'o mano timore yie agende report pod en gimoro mabiro rito mondo mwane to sani giwacho ni ywak maduong' en ting' mar iko jogi iwacho ni gin jok mathoth mantiere karka to koro bende nyaka migi iko moro ma dwaro kinde osedhi ahinya kendo en geno moro ni sirkal to wacho ni dhi miyo gemiya ringre mondo mi gidhi gikow e yo madwarore moko bende wacho ni oike e yo mapiyo mondo mi chenro mamoko bende odhi nyime kata kamano imiyo oganda thuolo mondo mi oywaga jogi e yo maging'eyo ni ginyalo timo e yo makare gima nadit ne en jal moro mabende sigande nwa menyo mabende nolalo wede aboro mano Shakahola odiochieng' manyoro bende nochopo kanyo mano mar kawo ringre margi tiwinjo kanyo ne en mana gi siling 50,000 ne gigeno ni piny owacho nyalo sirogi gi omenda kata kamano gin ne gidhi kawo mana ringre gintiere gi pek mano mar tero ringre joggi ahinya gwenge mago mag Western Kenya en wach moro malit Nyakwar Mgejwang' kawuono bende odiochieng' mar ariyo ka bende kepo mago mag ringre biro bedo kadhi nyime mano Malindi Hospital Mochari kopogre gi mano wach moro ma bende wamulen kotenre kod somo janyuol king'eni gi nyathini e skul to gin nyithindo mantiere kata e boarding chake kofea ior ne nyathini gimomiyo ni skunde mamoko ibiro bed ka iloro chon par nitiere moko mabende chako loro odiochieng' makawuono moko bende biro bedo ka loro odiochieng' makiny en wach capitation omenda mabende piny owacho osebedo ka chulo ni skunde wacho ni gionge kod omenda nyithindo bende ok nyal chiemo e yo makare e skunde wach makama nitiere iti mar ang'wen Cleophas sirkal Ramogi gisebedo ka gioro omenda Januari mana higa ma wantiere ni National Treasury kata migawono mano mar omenda noyang kanyo ne gioro omenda maromo bilion 31.4 mano ema ne gioro ni sikunde kane sikunde pok oyaw ma yangore ni ka bende mano bilion 4.74 noti kanyo mar mondo dhi ochwale chenro mago mag free primary education mano ka kuomgi bilion 7.6 nochwal kanyo mano mar konyo e junior secondary school ka bilion 10.6 mano nochwal kacha ni free day secondary schools mano etamo kuongo yangore ni gigi duto kama gisebedo kata ka gitimore jopuonj wacho ni magi notigo mana mar chulo gope mano mar higa mokalo en ang'o matimore hie nyithindo nitiere simbe medo donjo sikunde iloro onego bed ni gidok dala ang'eni wachomo kinde ma Easter ntiere odhi no tok Easter ka gibiro koso gidhi bedo kama chal nade kata kamane ni wacho ni warito ane mai gini nuore Sharon higa mokalo bende sikunde niloro chon ilore jumbe ariyo jomachiel wacho ni tiek peny chon ndiye jok mosetieko timo penjgi sani girito mana otese gi dwok ni mondo mi gidog pacho ochal nade ka kindegi kowacho ni tam achiel dhi kuom jumbe 14 ipangi ga yo machal nade bende nyithindo gitiyo kata target mar gimano bende gintiere godo e tam mokwongo oyo nikech inyalo paro skunde noyaw chieng' tarik 8 mano mar dwe mokwongo nego bende ne giloro chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 4 tineno kawuono en chieng' tarik 27 skunde kichako lor chakre odiochieng' makiny nyiso ni giloro e yo machon kata kamano Bello Kipsang nowacho ni skunde mag sekondar biro bedo ka chako yudo omenda margi jumane akia ni nang'o mosetimore jotend jopuonje samoro nyalo simonwa paro kapok otieko nonro mar gazeti ite mar 5 kanyo bende wang'iyo midhiero mantiere sekta mano mar thieth Nyakwar Mgejwang'
Ojwanga jumbe madiro mariyo lakteche osebedo kadhi e ng'anyo. Odiochieng' nyoro neneno kanyo bende jolab mano Kenya National Union of Medical Laboratory Officers bende ogolo siema mar ng'anyo kaluwore kod ogirimiti mano mar winjruok margi. Mago jogo ma koro tie lab. Wacho ni kidhi e lab kacha kamane miori ka mokwongo ok idhi yudogi. Kok yudogi tiende nang'o laktar ma ori kanyo bende onge. En achiedh nade mantie sirkal owinja ne lakteche kama gintiere. Iwacho ni ka SRC bende ng'ado osara mago mag lakteche mapuonjore kata interns mantiere kaka iwacho duoke piny kod atamalo 90 tiende nang'o ka gintiere kaka mai gidwaro mag lakteche moko mag kama gintiere. Sirkal bende nyalo wuok e gode gi kama gintiere mag ridre piny mondo mi gilosi sirkal ochul lakteche kaka dwaro nikech koro Sharon gini mienjo yore mopogore opogore ka gisewuok e weche mag posting mag interns chal mar tich mag lakteche timo be achiel kuom gigo ma pod dhi nyime kod ng'anyo makama kaka gidhi nyime kod ng'anyo makama gidwa ni gigi moko bende ma gitimo kaka gidak kendo kaka gitimo tijegi omigi ane chal moro malong'o kata lwasi malong'o mar tiyo kendo migawo mar thieth kotel kod Susan Akumicha owinjgie mano kama gintiere. Wach nugi kidibedang kwa tiko nonro mar gazet Cleophas. Martha Karua kod Kalonzo ite mar 6. Kinde kuchopo makoro nyaka gilare mondo ginene ng'ama dhi kawo kar Raila Odinga poni owuok kendo yudo lemo no mano mar jakom AUC higa manyien. En gimoro marit wacho ni warit kendo wane Musalia Mudavadi osesiemo josiasa marwa en mana medo konogi ni kik gimeda go thotorio mathoth ahinya ka giwacho gik moko manyalo ketho gino ma osechan kod sirkal mano mar Kenya Kwanza mar chwalo nying Raila Odinga kaka jal madhi laro kom elemo no mano mar bedo jakom mar Africa Union Commission. Poch gi pak ne Harambee Stars nyoro bende tuke mamoko ne ogo kama Belgium nogocho kod England nowuok kuonde 2-2 kama ne gintiere jatugo masulwe mano wuok kanye tim mar England Kobe Mainu ma bende jatugo ma tena ahinya higa 18 magocho ne Manchester United nobedo jatugo masulwe ne timno mar England. Angine weche mag tuke nyalo wacho nyaka machako tonga kata kamano Cleophas Agune irikwana inya kombedo koda e nonro mar gazet. To Sharon, ka janeno Ramogi nyathi moro e bus park kacha ka onge fare mar dala tinge kata nono itere uchumi tek kata miye gimoro kanyo chamo go mandas kurito fare mondo orne kik obed jok matek ahinya to jonyuol kata deputy parents bende acting parents bende ka orne gi message gi school gi or fare gi act promptly. Lakini to gini sani bende nitiere wakoche kata mnongoche moko madwaro chako wuondo jonyuol gibed motang tuma fare ni wuodi wuok school sani or gimore namba ni gibed motang go simu gone japuonj ma nyathini simu kamentiere kanyo. Erokamano inya Cleophas nyakorom gajongi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet par ni gazet makawuono kinyiewo Daily Nation nitiere gi gazet maiye ite maiye ne jonyuol nitiere parenting kanyo koro kin janyuol inyiewo ne gazet ma Daily Nation ibed gi ng'eyo ni gin weche mage ma bende sumni e kanyo. Standard gazet maiye en mung'ere kaka The Enterprise mago ne jo ohala mopogore opogore kapo nono inyiewo gazet ma The Standard okinyi makawuono isoma ne The Enterprise weche ma bende omeny kanyo. Gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet mabiro en chenro mar Upiny midhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor kikini mabora. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. Ok wan mana jomohero goyo thum, wan ne wi sigendni mayudore e thum.
Today I'm going to party. Kitafuta buda jua hauni. Rekodwa mondi win thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangapi? Gimiel mamiyo chuny goyo. Kene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap. Donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro Lin Ramogi kod DJ Kolo Thum Dagmor Ngesu kangesu Sangwen otieno. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sahina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to ntie kunde moko bende japiny mane ogolo lo mondo losgo kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora.
Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Twak mondo bedo godo Okinyi makawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' otudore kod romo ma jatend piny Kenya William Ruto nobedo godo odiochieng' manyoro kod jotelo mawuok e kembe mopogore opogore mag serikal e pacho kae. Nyaka sani wang'e ni serikal nitiere kod kembe mago madirom 290 mago kembe manitiere moko kuomgi ma iwacho kanyo kod dho ngere ni gin commercial to nitiere moko magin non commercial. Kata kamano e kinde romo makamano jatend piny Kenya William Ruto nochiwo siem magera kalore ni nitiere kembe moko mag piny owacho ma kuom kinde malach gisebedo ka gikelo lala kinde ka kinde. To kata bedo ni kembe makamago kelo lal kinde ka kinde, jogo matie kembe makamago osebed kichulo. Kata kembe makamago bende osebedo ka tiyo kod pesa mawuok e serikal mar mondo mi gichwal chenro magi mapile ka pile. Gino ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni kelo pek ne jachul usuru e pacho kae. To ang'e ni jachul usuru en an kaachiel kod ina Nyakwara Ramogi Ajwang'. Nyaka sani koro paro mopogore opogore osebed kichwalo ni nitiere kembe moko ahinya to mago mosebedo ka kelo lal. Moko kuom gi biro bed kiloro, to kolor gi nitiere jogo matie kembe makamago maponono biro dong' maonge tije. To moko ma okolor pono ni biro bed ka inywando mar mondo mi oriwgi kod kembe mamoko. Lai mane monego bed ni tiyo godo mar timo mano. Mar mondo mi kata bedo ni lor kembe makamago kata nywan gi mar mondo mi gibed achiel kod kembe mamoko. Mano ponono biro bedo ka hinyo kata bero uchumi ma pacho kae yo machalo nade. To kopogore kod mano bende nitiere paro mar mondo mi ous kembe moko mag serikal. Kata kamano paro makamano no chung kod doho e pacho kae. Kaachiel kod chenro mar kodesa kata privatization mag kembe moko mag serikal. Mago duto bende no chungi. Ponono kokao kang mar uso kembe makamago kata mar mondo mi okodesa gi. Mano nyalo konyo e chiro kembe makamago e yo machalo nade. Mane momiyo Okinyi makawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kod welo adek e studio kae duto gin jolony e weche mag telo. Antiere kae kod Wycliffe Nyafuanga, Rachel Omolo kaachiel kod Joseph Owino. Machiegni uretu wako Okinyi makawuono. Wycliffe Nyafuanga yaore chiyo nade? Ayore chiyo maber Joyce. Kinda oyawre Nyakwara Ramogi Ajwang' kumoro amora ma untie. Wadhi fuono wechego maber mondo wayud fuondgi. Mondo mi koro ka wang'eyo nikech ok adwa fuono to pok awacho. Loro kambi ok rach seche moko bok ber. Koro ere berne to ere rachne to the economy. Machiegni ahinya twak. Rachel Omolo ichiyo nade? Erokamano Joyce, achiyo maber kendo amoso joneno waduto ni oyawre uru kuonde to maintie kendo ruoth opaki. Amor gi twak makawuono mondo wapuonjre. Wang'e ni ten yo mane mwanyalo luwo, not just as a nation, to seche moko in bende ang' iyude paro maleo manyalo konyi kaka johala. Machiegni ahinya. Machiegni Joseph Owino ichiyo nade? Achiyo maber, agwero kamano kuom rote station kawuono. Kendo amoso jopiny. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende kaka pile ok onyal weyo ko e twak marwa kata mbaka marwa Okinyi makawuono. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo moro amora kokalo namba mar ote machuok 236600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel RamogiTV X @RamogiTV YouTube bende inyalo yudowa RamogiTV Kenya. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_. Kapok wachako twak marwa yanga adwano winjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro e kinde manoromo koda jotenda kembe mopogore opogore pacho kae kama kono no yangore lela ni nitiere kembe moko mayudo lal kata bedo ni kinde ka kinde giyudo omenda kowuok kuom serikal. Wawinjane kaka jatend piny noloso monde. Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention
of doing anything, please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine, tuende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni onego bed ni wabedo jo adiera, wabedo jo ma honest. Onyiso nyaka weg kembe moko mago kembe 290 mantiere gode pacho kae ni ponono ka giwinjo ni gin giwegi ni gisebedo ka giyudo lal to gichoma jatend piny Kenya ter to ngise ni wan waseyango ni wakelo lal maduong' koro loro lalola kembe makamaga chak kod Wycliffe Nyafwanga kang makamae makoro jatend piny Kenya oramo ne kembe 290 mayudore pacho kae mar mondo me kum keto lal kata uyudo lal kinde ka kinde to kori loro ma ponono onge la ponono ndara mora kata lai mora minyalo tim minyalo lu mar chiro kembe makamago. Erokamano Joyce kendo serikal seche moko understand policies get tek nikech nitiere policy ng'eni nitiere state restructuring reform mano tim chien ka mano wacho ni nitiere institute kata kembe moko mag serikal mondo nego bed timnade ne bedo match together nikech negi kelo loss to nitiere moko mano nego bed ni ger bedo strengthen Kenya machalo kuonde machining complex nitiere kaka no sawachi koro issue miwinje wacho kani ma is a problem mar policy mar serikal kapok wuoye credit mang'ano wacho bo ber kata morach koro kaka winji wache ni ok bitime kaka winji wache titime ni no wachi ker no wacho koro do atim serikal nigi policies and procedures mitime nok nade miluwo ka kembe is making loss kaka winjo wacho ni camp is making loss nitiere kembe riyo nitiere kambe winjo wacho ni commercial and non-commercial ne wasati munono mo wacho ni ka Kenya Airways is making a loss kata Kenya Airways okel nuengo to Kenya Airways kelo tourist Kenya ka mangiso no nego bena be serikal nego beni kundi fa ni Kenya Airways ni eno ko kel nuengo ne serikal lakini nitiere benefits ge kichako from point number 1 can be mora ma make loss mano any business ipuonje class mora ni ka ok kel nuengo mano gi make sustainable sustainability nitiere 3 angles number 1 iluongo ni technical sustainability mangiso ne organization onego beno nyalo tiyo ke gin maonge shida mengo number 2 ntiere iluongo ni financial sustainability mangiso ni kai gi kambi to the objective kata gimo miyo kabino ket kanyo en ni mondo loss angowa okel nuengo koko okel nuengo to financial sustainability ne onge mogi kiluongo ni environmental moka dwa donje koro from kingie perspective man normal ni to kambi ma okel nuengo ne serikal onego time nade onego tim ningi bulo restructuring can involve gimi jo wacha no mudo lor kambi no ko kwa lor kambi no kada wakao kambi ni wakao ke natco no wacha chon ware gwe Kenya Power kata wakao ken jen wadi solve wakao ken jen mudo ngiti de ken jen uso stima nanga na Kenya Power ena nikolo shida manitie en miriambo ni wakao jok mane tiyo ka boter kamoro kuonde magitiye go tango nafasi ligol kanyo kare structuring plan kaka international monetary fund no sawacho no asana ene policy no ko wacho ni ya state miluongo ni Kenya Power is making a loss donge to jotije ma Kenya Power alfadi are ok de kaw tije jo Kenya Power alfari itere Ministry of Public Service dike Ministry of Public Service ok do di alfadi ok do di alfari process ber intention ber duaro pach serikal ber to gimiti money mokwongo bolu procedure marariyo bonengo time under number circumstance manotik apenji Kenya Airways sane loss nation monade idwa tim loss mar Kenya Airways nade nikech ng'eni mondo mi Kenya Airways koka manado koro gimutimo en higa koro ni miye subsidies serikal obele billion ochiko serikal obele gi billion auchiel to ka serikal bel Kenya Airways gi pesa ne ere gi momiyo Kenya Airways bedo bel mangiso ni tiere commercial benefit mar Kenya Airways moloyo profit motimre nade
mabedo posted cha. We wawinja ni Rachel Omolo bene nikech yudo ni ka hikomenda mano rumo tarik 30 dwe mar mano tarik 30 mano higa mar 2024 iwacho ni nitiere omenda madirom trilion 1.4 trilion 1.6 mabende ne ochwal ne kembe mago mag sirikal kata kamano kembe makamago mar mondo mi ojola chenro mag tich to nyaka sani iwacho ni kembe makamago kata return mora mane gichwalo onge paro makoro ochwal ni Rachel mar mondo mi olor moko kuomgi kata mar mondo mi onywand moko kuomgi e kembe moko par ni awacho ni nitiere kembe 290 ewi kembe 290 wantiere koda kembe mago madirom 80 magin commercial 290 gin mago mag gin non commercial mano moting'o mbalarianya TVETs kachiel koda kata ute mag thieth koda kembe maloso pie pacho kae ponono kidwa lor kembe makamagi in korka kori kaka jalony weche mag telo inene na erokamano Joyce wach mawachre mane kero chako no ken wach manyien e pachwa en gimo wasewacho mbele kanyo kwa gombo ni ineno ka okata ni giloso losses kende there's a lot of duplication of roles watine ni yudo ni this parastatal teach motimo gima kendo another state agency timo gin gik machal and yet they are under the same word the same ministry matine ni you'll not feel the effectiveness mar gima ngani timo nikech ma agency ni timo nikech ngama chielo be timo the same thing kore yudo ka kamano kele efficiency and effectiveness of that particular state agency mana chiel kuom gimomiyo kembe gi nyaka beda nango inyalo riwgi ko kamano ousi matine ne kiuso kaka wachni kaka Kenya Airways kaka osiepa ni osewacho tiudo Kenya Airways oloso losses ndio every year twaneno ko bedo build out to kwane ka sirikal kao jukumu mondo ng'enia ang'o momiyo kambi ni kata this state agency and iya kaiya o record mana losses. Yes, there's that other aspect. Ni nitie gimoro maber ne kelo. To kapar ka Kenya es kawuono kolor to tourist ok bibiro Kenya. O kapar. Omiyo ben nyaka wanen matutni. Is it really viable? Yes? Kata en marwa kamano one day one gi Pride of Africa ni one gi ndege. But jomo kelo visa vi kony momiyo wa. Can we equate? Absolutely not. Nekech at the same time kineno kata gimoro kaka Kenya es awe Kenya es nekech mano industry mara kaka in tourism tanyalo wacho ni instead of use to let it be privatized mondo mi wa kony to improve even its efficiency a service delivery motimo ne jo Kenya nekech oloso losses tiyudo ka giyawo kuonde mag dhiebe motimre nadi mang'eny to angi expand nadi ka every year then it means there's false reporting gima gitimo nade gitimo omiyo sirikal kato bedo ni yes en gimo sewachi ni mondo wa kembe moko lor kata bed merged tibo ni one is the what I've talked about duplication especially in improving efficiency and saving money for the government onego beni nitie kata miloro kata king'ia ministry mare na jimo wacho no ibo yuru ni wan gi Kenya Power wan gi KenGen wan gi REA one gi rural electrification tibo yudo ni gima Kenya Power timo gima REA timo is one and the same gitimo connectivity kanye dala to then why can't you take REA mondo bede bo Kenya Power and lighting because Kenya Power cha ematimo kata last mile connectivity to REA bende dhi kacha ni wambe wadwa timo connectivity so there's a lot of duplication and that will save the government a lot of money nikech yudo ni kacha ne Kenya Power sedhiye jo REA bende ochako dok mana kanye ochako dok mana Homa Bay achiel no endo so that one will save the money and most importantly yudo ka gimomiyo kembe gi maybe ok gidwar loso profit but they are not effective in service delivery nekech ang'eni weche moko keto siepa ni okango yie koda hinya tibo yudo ni ikao adhiambo nyaromulo kama ma has no knowledge whatsoever that particular ministry tidhi tikete kaka head kori ng'eno dhi kacha ka en so green tasi yudo ni ng'enjo wakoseket kanyo because of psychophancy kata nekech okete gi osiepne koro okodhi tiyo maber nekech ng'ama no keta en osiepna mok nyal ong'eno konyal wuok koro mano bende achiel kuom gik mahinyo
kembe gie kimondo kigiti maber nekech ng'amo kete kacha en osiep ne mogwele nango Joyce isenge nyarawila koro ntie kamoro nafas moro yudre ka osiepa biti mango bibedie tiudo ni seche ma ibet kacha cha ibe kar mondo kori tim jukumu ni mondo ne kakinyalo dongri mondo ikony tinidhi kacha gi pachi ni osiepi ma nyarawile moketi koro you forget ni wan wadwaro result. So wawinja ne Joseph bende nikech ma en paro kalore ni kapoko kao katokang mar mondo mi olor kembe makamagi kata gi bed majda mar mondo mi oket gi e buo kembe mamoko. Iwinjo kaka Recho loso kanyo kwacho ni ponono nitiere gigo matimore kata malingling moko matimore bende ber kinono gimomiyo kembe makamagi kelo lal kinde ka kinde nikech ka wang'iyo omenda madirom $1.6 noket ne kembe makamagi to kembe moko onge returns mora mora ma iyudo matine niketo pesa to pesa nyumore pono nitiere mibadhi moro madonjo kuru monego be ni nono mondi koso ka okang ni koro gibedo listed na chela ria dek unu kelo lar diura dhia dala mar mondo kata waketu e buo migepe moko tim nonro matut. Erokamano Joyce, ka chako wacho ni onego ng'i mokwongo sama iloso kembe mag sirikal king'iyo gimiluongo ni state corporation ma chapter cap 446 wang'e ni to ang'o miyo kembegi olosi mokwongo. Kembegi losi kendo sama iloso kembegi imiyogi mandates tije maber ka gitimo machiwo negi thuolo mar konyo jopiny. Nitie pogruok e kinde gik ma gitimo under the establishment mabro miyo gi pogruok ka bedo commercial or non commercial number 1 to mondo paro mar sirikal mar ariyo iyudo ni mondo mi kembe gi okony jopiny nitie migawo moro kendo miluongo ni State Advisory Committee SCAC ma tije en ng'iyo ni kembe mag sirikal gi okang mar performance management margi okang mar tich magitimo ne jopiny kata delivery service mag delivery gitiyo maromo nade. Iyudo ka under section 27 mar State Corporation Act chiwo miyo kaka kembe gi onego bed ni nono mondo mi okony. Recho wacho gimoro kaka ni nitie mibadhi kata nitie mibadhi koso nang'o sama oyieri jatelo kata e paro mar sirikal en ni kapok omiyo ng'ata tich kata kosemiyo tich to kata kaka chal Ramogi kar ka nitie gimoro ni induction mondo mi train to realign yourself mondo mi deliver on the services mar kambi. Sirikal osekawo thuolo maber monji ka oyier ng'ato board to nitie gimoro ni mwongozo mwapuonjo ji ni to mwongozo ni ere ka jotelo mokete kembe gini ber ka tiyo ere ka wayudo sustainability ere ka wabedo gi performance and all that. Koro e paro mar sirikal iyudo ka agenda nitiere mar skero kembe te gi rule mar ng'iyo performance mag kembe mag timo. While mago setem tete kendo ma jos kako segolo report iyudo ka moko are not easily able to deliver. Number 1 either can commercial wangi competition from private sector may be affecting the performance mag jogi or lack of budgetary support from government they realize their mandate fully. If this pushing on them for long, maybe we are not able to realize the objective mar state corporations kind. Tada wacho kendo ni in the long term why don't ni mondo mi sirikal step matek mondo mi wajiu teach mar kembegen mo kile mo ka over 10 years kata 5 years wasetemo kata budget reforms berka kembegi loso strategic plans and kaka gida wuok again to mostly for example ana wuok e piny mana wendo ido ka piny kambi wa kanyo luongo ni Sony nyaka na gere kingi dingi books mag accounts mare tidar mar Sony poloso property pod ngi loans na kamar gowi mano chiwo ke gere godo. Koro ere stability report mawangodo mondo rejuvenate operations mag company kaso sirikal wacho ni waket privatization committee man commission mane tijgi en ni ka jo SCAC osegolo report under their mandate under section 26 and 27 mar State Corporation Act ere kaka wadang'iyo ni mondo wajol kombegi to wedo moch mane wetenari wacho ni one wantie gik moko ni
duplication of roles. Wayudo ka kembe moko timo the same roles. To wayudo ka kembe moko in as much as gitiyo kwa quantify kata kwa pimo gik ma gikelo ne piny to wayudo ni wadhi at a loss. Gimomiyo wadhi at a loss en in as much as ni ok gilos profit kata ok giyud nweng'o manya konyogi mondo mi gitim tijegi, pod wayudo ka under parent nikech kembe giloso under parent ministry, ministry moro motelo negi magin e bwoye kata nitie under sagas government agencies gigoro msachgi kuom ministry moro amora. At the end of it, pod ministry biro ng'eni hangi dhano 1,000 wero nyaka state agency mogol mok yud nweng'o manya konye mondo mi otim nade teacher salary pod dhi kacha. Koro boyudo ka wasedhi kembni moko ma in kanyo idhi tich to gimitimo onge, chai bo madho lakini there's no onge output midwoko ne kambi lakini msachi to biro. Koro and on the process mar riwogi is welcome. Process mar usogi be is welcome nikech kwa gole because serikal nigi pek kuom budget support seche moko and ko kwa gini e yo malach mopogore ng'iyo ni ang'o mi wadoro kambi just by the base mar face value nango miloro ko nyakwa non matut on the processes but in all the approach by serikal sekao to do that mondo wa uskembegi moko kata mondo mi walor moko it's a good thing. Iwacho kanyo makara nyake nano karecho nitiere gino mailo kata kamano e kinde mapono no kembe makamagi olori pono impact mane mo bobedo godo e uchumi mapacho ka inya to kwa ng'iyo jogo ma pono nyalo lalo tije kata wachni ok gibilalo tije poni biro tergi e kembe moko penjo nyalo bedo kambi kosebedo merged matinde ni koro ogole kae otere mar mondo mi onywande kod kambi machielo. Kambi moro ni dong bende ne ntiere kod jotije magge. Bende jogo biro bedo ka yudo thuolo jomo wuok e kambi makoro lorni kako ritere e kambi moro ni. Bende gibiro bedo ka giyudo thuolo mag tije kono koso nego bende time nango inyanya kwa ng'iyo wechego mag yore mag tije. Nikech wacho ni maya achiel kuom gigo manyalo kelo loss of jobs inyanya te pacho kata wang'e ni sani piny tek ma ng'ato kolalo tije to kumoro onyalo chome pono nyalo bedo maonge. Achaki. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tede yudo tich kacha. Mana wirigo wach mar ni sirikal wacho ni koro wadwa maj REA gi Kenya Power koro joma ni REA yudo tich Kenya Power mana to onge completely. Nikech kwa wache saa ni yudo ka role sema bedo duplicated wacho ni okay ne wan gi human resource achiel mani REA to human resource department mani Kenya Power okonya bedo de mangiso the moment masire kala chako restructuring to nitiere joma dhi wido tich. Now economics ok di measure ni jok mo wido tich ka koro contribution gi economy koro the economy koro collapse mana kaka ng'iega ing'iyo ni the pesa di mwasir king'iyo from that angle to do ka pesa mara mo mano pesa mo bedo saved kalore kod salary mane chulogi to parni jogi donge ni chulogi salary to salary ngine dong be ni ng'ado usuru ma kendo no dok kuom serikal koso ok ng'iye kamano mano koro wuoyo ka joparo ke un gi TV ariyo ti maja chiel human resource ni keto kocha stima me ne kani en achiel king'iyo the restructuring cost implication dok piny ka kabisa. Osatime banks mang'eny ni Britam notime, KCB notime, Barclays machal masane luongo ni notime. Kore Absa notime. Samora mora ma staff rationalization notimorega. Timiyo ga employees opportunity mondo giwe ang'owa. Giwe tich voluntarily. Shida mani serikal na chiel. Wasatimo nono moyiro ni samora mora ma serikal wacho kata ni wewa put a ban on the travel. Igone ma cost mar travel ng'eny. Mondo samono bedo bute banja. Wasati munono moyo samora mara mayo ka serikal wacho niya we watimi minongo ne waputa freeze kata wache ni serikal ok ndiki ji gani ditima ni nono ni iga mora ma serikal wacho ok ndiki ji kingiyo state ndalo mano tim retrenchment nen telecom no tim retrenchment kato duo ndik be niche watimo gine discussion moro USIU yudo ka weche mag class yudo ka samora mano motimo retrenchment serikal diki peny machaka ndiki ji problem mane Kenya ka en gima kesongo luongo ni complacency. Kata gi kawo mana REA magire wi Kenya Power kata gi kawo mana ngo magire go mano to king'iyo the books at the end of the year iyudo ka
changes tin koro ka changes obedo tin koro mai gima ji tiyo go as a tool right now but the point mo wacho ni ya any company ma make laws onego lor but the challenge nitie ni wacho ni commercial and non-commercial gimiluongo ni public policy nitie kembe machiwo ni public goods mangiso ni kata Kenya Power bed ni make a laws ten Kenya Power kende to nyakutie tie kata bed mo Kenya Power koro sani run a laws of negative ke ngowa kata bed mo negative billion to beach ki lore nikech gidagi ni ogero open the sector mar energy distribution koro samora mora mi winjo weche makero wacho ni I can assure you ni ok bitimore higa ni ok bitimore higa cha and ki wuok at this some state privatization commission report manuchi gik mene ne wacho gi ne waso higa bich mokalo koro does not make change mano koro a challenge masere kal but the agenda the objective policy the standards to bear Rachel wach moro ne yili e kinde mane Joseph Otiko loso Joseph wacho gimoro ma I'd also picked wacho about lack of budget and also reason gimomiyo gigi no bedo created ineno koro ing'ena ila nikech atemo ng'iyo one of the ministries kaka wacho ni an be aja tourism koro ang'iyo ka ni wan gi Kenya Tourism Board to wan gi Brand Kenya Market Kenya. The main mandate of Kenya Tourism Board is to market Kenya. And then you also have Brand Kenya, Market Kenya. Remember Brand Kenya ka, and I'll tell you why I'm bringing this. So Ariugi Upacho Wadwani. Iudoni Brand Kenya ni en go fees mamare. Mo chulo rent, government chulo na rent. Even though Kenya Tourism Board, Tourism Fund, nigi building kacha, to kata ministry, oknenia. Brand Kenya gini wadhi kama wane gi building cha mateni gi chulo rent in another building gin gi staff Market Kenya Tourism Board is its main mandate is to come up with policies kaka wanyalo market Kenya as a tourism destination tiudonia wanyaka gi tourism what Kenya Tourism Development Corporation another state agency timango regulate Macha kelo policy ma regulate. So what are the secretariat doing? Mabe officiore. Koremo mianyero nekech I was looking at it like why do we need to merge these things? For efficiency. Nyaka ne juli gishuru citizen I think and KTN citizen. But Brand Kenya no lal. Julie mane gibiro gi Brand Kenya gi ker machon. As koro mano no rumo kamano. But yet it is running kendo Julie still an ambassador. So I don't remember the last time Anawinjo Katako worry about anything to do with tourism. Kore yudoka, there are so many of these things, Ma kaka no wadwani wachoni yudoka ipenyo ni to bende Kenya this save. Yes, Kenya this save on operational expenses. Tok the local uchumi. Nikech mano keka kigero uchumi. But yes, the country should save significantly. Nikechibo yudo ni kingiyo tourism mano nitie kamano kibiri irango sports tibo yudo ni wan gia Kenya Film Commission wan another one Kenya Film Classification Board. What are these two doing which is so different? Ibo yudo ni wan gi sports Kenya to wan gi Kenya Sports Kenya Academy of Sports. Why can't Kenya Academy of Sports be a department under Sports Kenya? Aso koro watimango office cha waloro again operational expenses otimbenadi obedo reduced. So that is the only way mwanyalo timango mwanyalo reduce godo some of the expenses, the overheads masiko wacho every day, the recurrent expenses mwacho ni it is becoming too much. Tipo yudo ni another issue mabende kata ne kero kuwe tegima hinyo wa inya mabe wadwa ni osewacho ibo yudo ni we have a lot of flawed procurement processes Kenya ka ma imi amiaji kaka Kenyans. I like using Kenyans because it's something that really shocked me one day. Ne yudoka genyi ya Del Monte, it was all over. You can Google it. 1,500 shillings. That was what about 4-5 years ago. 4-5 years ago, Del Monte makawon and 220. So how then do you expect such Mondolo's profit? The procurement process is flawed with such irregularities. Makata ginge mabernia, gini kata ne beche racha hinya. Toknyal, this is more than tripling. Ineno.
Angoma mono wacho niya, we have structures, we have systems. In fact, the government has come up with even a procurement system. This thing should not go. There's even a capping for almost everything. To ema podok lu. Asi wacho niya, walor kembegi. Ilorogi nekech dano midhi golo kachacha. Yes, not all of them will be absorbed within that parent ministry. Or inyalo tergi kuonde mamoko. Nekech government nyalo teri mondo iti kamoro amora. Tibo yudo niya, paro ma ingo kacha mok ne bercha. Emidhi tero kanye. Kumachielo. Kendo kocha be are just going to start recording our losses. Omiyo pacha kaka dhano. Any government onego ng'i matut mokwongo. Ang'o momiyo gigi nobedo created? Ang'o momiyo they are recording losses like Kenya is? Every year we are bailing you out. And yet we bail you out, inyao new equipments, itimango, expand to kin tichaki record loss. Kin every year you're recording losses. Ang'o momiyo this is happening? Yes, there's something called public good, as you have said, but is it worth the risk or the expenses that we are seeing? Ineno kaka South African Airways, negilor. Okni nekech Kenya, South Africa, they did not have any public good with their South African Airways. But gineno niya, yes, wakawi kama, we are trying to privatize oktim resani, to losses mikelo nwa hinyo wa moloyo, gikmatim na nadi. Ber makoro dibed niya, ikelo no kata inende kwa mawango kende. Emo miyachako kawacho ni yes, Kenya is a good example. Why? Nekech oken kene monyalo kelo tourism. Nitiere ndekni mang'eny. So why then karuse to watimango wa privatize mondo obed more effective in service delivery, mondo operate ko generate no revenue, mondo ang'o motimre mondo expand. Mano be wabo yudo kony. Omiyo en gima ber kendo arwako parono. I hope mana niya oken normal populist talk mar jasiasa. Mondo jopinyo ne ni timo gima ber kata idwa timo gima ber. Nikech adiera makende niya magi okweche manyien maker wacho. Gigi no sega wach chon. Why mana ni koro dhi wacho niya it is time now for us to do what? Mondo wa implement weche mane wachako chon ka. Joseph Korkakori ngeni medmana mapiyo piyo. Suppose ni kembegi ne make profit. Kata negi duplicate responsibility ka wacha negi duplicate. Negi lots profit. They put a different post below. I would propose merger ineno but not loro. Reason being nitiere kaka mae compliment ma. Nitiere kaka mae strengthen moroni mondo timre nadi mondo bed maber. Yes. Joseph Korkakori wangeni wantiere kod kembe mago maga commercial kachel kod non commercial. To kwa ng'iyo non commercial wantiere kod 210 mago kembe magin non commercial e pacho kae. Mbalariany gin achiel kuom kembe makamago. To kinde mang'eny waseneno kwa iwacho ni mbalariany ahinya to mago mag piny owacho pacho kae. Kinde mang'eny gikelo lala ahinya pacho ka kalo ni losses ema gibede en kade mbalariany makamago kata bedo ni sirikal ema koro sebedo ka chwalo negi pesa. Kwa ng'iyo kata mbalariany ma pacho kae koro mane to nego be ni konyo yo machalo nade kal ni gin bende gin achiel kuom wanyalo wacho ni gin nini migepe mag sirikal. Yes, wacho maber kendo ayie gi paro ma joga wacho ma jo ito gi wacho. Ka ng'iyo specifically wach mar mbalariany. Mbalariany kanya wacho in short gimomiyo mbalariany ka jopuonj otim puonj tiegruok kendo otim research and innovation. Oseyudre ni mbalariany mawango mang'eny kisama watimo for example ng'ato dwaro timo kata research and some policy to mbalariany kaka kidhi ng'iyo moko timo kata agriculture. Why ang'o miyo kwatigo opportunities mag mbalariany kata mbalariany go kuogo oko mondo miwa opportunities mar timo research gi. Ang'o miyo mbalariany wayo positions ko lalo oko ne private sector kata ne joma pinje ma oko to giwacho ni gingi capability mar timo the research. It's opposite makoro mbalariany mago for example kama Kenya onengo wuog oko mondo gi create their own resources through alternative income generation activities. Nikech kipuonjo kata for example anasomo university mar Moi. Iyudo ka Moi kanyo also other than puonjo textile industry ni to gikelo kendo giloso textile giloso lewni mag textile dong mondo mi oket ni revenue generation. Kana dhi e piny mar Kisumu iyudo kama Maseno University Hotel Hospitality and Hotel Management. Kidhi Kisumu Hotel iyudo ka gin hotel magitiyogo mondo generate revenue. Kidhi Mombasa North Coast Hotel iyudo kamano
gengo kanyo kendo medo supplement ne gi revenue. Koro iyudo ka jo mbalariany kinde mokalo ne gikawo mana ni education mabedo sponsored privately was their cash cow. And they closed ne gimo wang'gi neno ang'owa opportunities manyalo konyo gi kelo revenue. Koro gibedo gi shortfall nikech gido modhi ma gitimo koro gichulo msara, but then onge kama ogitigo opportunity ma gin godo mag laboratories and research ma ginyalo timo. Koro mano challenge ma wan godo kendo en ber kwa ng'iyo ni ere kaka mbala gigo gibodo chimro gi create resources ma gin, otherwise ibodo ka ogikony jopiny. Ni penjo chieng' kacha ni loro kembe gi ere impact ma gin go economy. King'iyo matut kaka joto wasewacho, nitie kembe ma gichiwo services ma almost kowe lwet jomoko to nya compromise service delivery. Kaka for example, nitie kaka research hospital, teaching and referral hospitals for examples ma ni lwet sirikal. Nitie ma gikonyowa godo e yore mamoko kowe jopiny ok nyal afford cost no mokwongo kata ok ginyal yudo ber mar gino. For example, kaka Kenya Power mwachono, gin magi generate power kendo gin magi transmit power kendo gin magi timang'ok. Koro ere kaka kembe gi konyo jopiny. Gimomiyo kata kembe ma non commercial mamoko nyaka lor en ni kata ma commercial mamoko nyaka lor. The moment mwayudo ni kembe gi tiyo to they are not sustainable, nzini ok ginyal konyore kiwegi. Kech kaka sirikal osekawo jukumu moketo kambi ma kambi tiyo, then en dwaro mar joma tiyo kambino kata jopiny ma kambino affect. Chalo kaka gin gi puodho, in gi puothi, omi puodho ma en kambi mondikino, kanyo ma inuong'o ni wuoke, kendo kanyo wacho kopo ni oriembi tich kanyo tionge income, kendo kokipuro be ionge cham, ionge keyo. So en jukumu mar jomondiki ma jo Kenya ma wan machulo tax kaka wan, mondo miyo ni komi opportunity ni tiyo kamoro, ere kaka ida make sure ni gimitimo no nyalo bedo ni odongore kien, kendo omiyi kony, kendo omiyo jomachielo be kony. Sami keyo inya konyo jirani, ikonyo jopiny ngima other than konyo yourself. Koro en ayache ni mondo mi sirikal okaw hatua machielo kaka kaw hatua machopo kanyo, wadhi nitiere bolruok kata shortcomings ma jo Kenya wan wawegi osetimorenwa. Jowach ni wan jo Kenya mawegi iyudo ka mostly we don't follow the procurement rules mar timo gik moko kendo kaka inyiewo gik moko kendo kaka wauso gik moko mag kembe. Wameno ni gima momiwa thuolo en wasawa mar cham. Koro wabo chama to then ok obi konyowa. Koro mondo mi sirikal chopo kama gichopo no, en rem mar jopiny emoketo sirikal chopo that momiyo kembegi ok perform to the way they perform. The intention samiloso kembegi gin very correct, but sustainability margi and performance magi bedo gin wawegi wan jo Kenya momiyo opportunity mar gigi wan mosefelo sirikal. Koro kata king'iyo resources kata wacho ni gibedo mach kata kiriembo jomoko tich, the process will be followed of course under ILO and other Employment Act, but the big picture en niya wamiya ji msara to gik magitimo koso wasave msara no waleso gik moko manya konyo jopiny, koso wakaw kambini wami ng'at moro nono mangi same interest or run to create more jobs and create more opportunities mondo konyo economy. Mane question mapenjo. Kiwacho ni onego bed ni ipono ni kawo kambi ma kamagi miyo jomoko no, nikech wang'e ni bende kata obedo ni doho nochungo chenro mar sirikal mar uso kembe 11 mago mag piny owacho, to bende nitiere paro mano mar privatization. Nitiere kembe mopogore opogore mano kwa nyalo chiwo ranyisi, kembe monego bed ni iuso mano tingo National Oil Corporation of Kenya, Rivertex East Africa, Numerical Machining Complex, Kenya Vehicle Manufacturing, Mwea Rice Mills kachiel kod Western Kenya Rice Mills, kin kembe mamoko monego bed ni iuso. Kwa ng'iyo kind uso kembe makamago koda privatization kata kodesage, pono ere gima nyalo konyo kembe gi e yo makare kendo nyalo konyo uchumi mapacho ka e yo makare Recho? Achiel, ka medo kuma Joseph owuoye, iyudo ni yes, jogi ibogol kaka na wacho ibogol gi kae tiketo gi kamoro machielo,
To performance contracting would mean ni you are here based on gima wadwa ni team cha. Ka ginyalo evaluate performance mag employees periodically and they mean it. Ok ni en gimi wacho tok team, then we can achieve gima wadwaro. To ko ena na gik miwacho ni we have policies, the papers are there, yes, but onge ng'ama luwogi mondo ne niya. Ko wach ni we've given wamiyo kambi makama target ni in nyaka ichiw gima kama. To waneno kok gi team. Ang'o mamono wa at that point mondo wa reprimand gi kata mondo wane ni ere yo mwanyalo konyo godo this parastatal or this state agency mondo odongre. Tiyudo ka ng'eny gi wacho mana ni oyo ng'iyo maber kama otimre, yes giseng'iyo performance mar ng'ato to pod yudo ni kata kone ni ng'ani still underperforming to ng'ane mibedo nade ema bedo promoted. Omiyo we have to be honest and have a discussion amongst ourselves ni bende wadwaro gero Kenya. To kwadwaro gero Kenya to wawacho ni kembe gi eki onego usgi kata onego walis gi out. Ineno, in the name of privatization, ni imiyo ng'ato ni run ni koro you co share and then you benefit. To Eric, are we going to still interfere gi operations? Nikech mane achiel kuom gik mahinyo political interference. E kaki run kembe gi ema hinyo gigi eki. Ibo yudo ni West Kenya Sugar ne nyala perform, but there's a lot of political interference in the operation mar kanyo. Mi yudo ni ibo nyisi ni siyo no ka e gwengwa o kata ko e gwengo ko e clan makama gik makamago tungo the stability of governance mar kambi makamano. Omiyo one, yes, ginyalo bedo privatized, it's a good thing, nikech wadhi yudo pesa kagin out of our hands, nikoro politically we are not interfering gi kaka gigo timre. Ineno kata a good example imiwacho Kenya National Oil Corporation. Kirango kuonde mang'eny no se lorgi, right? No se lorgi, and yet one we are still considering it kaka enango kaka en gima pod tiyo. To matina ni ntiere budget allocation for it, budget no dhi kanye. To wan kawuono kiwuok kata ni dwa dhi fuel in any of the national oil company onge midhi yudo kata di kata chiel. Ang'o momiyo gik ma kamago timre to pod walinga linga. Nikech there's a lot of interference. Ibo yudo ni idwa ni government obed gi national oil mare, tini wuon in kaka jatelo ibende in gi total mari ibathango national oil kai tinyiso jo government ni adwaro ni kai mamondo uoperate. Ibo yudo ni in the industry where I am, ibo yudo ni Hilton Nyocholur, Continental, those ones were government owned, for your info. They were partly government owned. To lorgi nango. To yet, iudo ka the same government, kendo I'm happy ni wan gi ng'ama ni government ka, iudo ni the same government, ni kagin gi meeting mora mora, to gidhi tere private hand, kika luongo ten ng'ato, tibo iudo ni itere kata hotel maoko, to yet, Continental to nika a walking distance. Magi nyalo wa e bunge, kata meeting, to gidhi kacha, to gi have meeting gi, to gidoke utegi, maonge ng'amo in ka cost mar accommodation, onge ng'amo in ka cost mar transport. There's a lot of political interference. As you don't gigi iloro privately kamano kaka mago no lor or idwa no usgi ti uso ginango nikech gine magi interfere. Gidonje e biashara machal kamago gin bende conflict of interest mondo gin bende giyutie. There's nothing wrong. Mondi bede to nekech iloro ma mondi strengthen mari mane kuma koro the conflict comes in. Ema political interference comes in. Nekech idwaro niya ager kambi mar joischa, agero tend jois mane osiepnacha, atim gima kama. Omiyo gimane serikal odwaro cha koro ok timre. Kaka wawuoyo kawuono ni Kenya I think has even an office e bunge magin tickets te gine monego beni gitimo and still runs at a loss. Matine ni gi enjoy monopoly. Ay, adwa nu mak paro no gi kanyo. Ang'o mamono wacho ni yes, wan kaka jatend kero se wacho maber ni adwaro ni koro wabed gi honest conversation. Matine ni in retrospect, wang'ire uru mondo wacho ni kama be kaka wadwa dak kaka joka ng'ane. To kwa seng'iyo, ere ng'ama dhi lead wania koro kwadwa dak kaka nyo wadak ni.
bende wanyadak maber to wachak kode kaka jatend piny mak parono gi kanyo recho Wycliffe Nyafonge mina ang'eni wach moro ili kata kamano adwa no akaw yuyo mokwongo mondi en dak achiel tok saa 2 mar okinyi wamodho mana pi matin waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwes. Reggae, ja, Rastafari. Always missing. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend Wukich tichario tichadek tichangwe tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warong Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e RamogiTV. Polisi keju. Machiegni kendo nyaka Ramogi jong wadhi mbele kod twak marwa kotudore koda kembe mag sirikal makelo lala e pacho kae manyaka sani kod jatend piny Kenya William Ruto wacho ne paro biro bedo mar loro moko kuom kembe makinde ka kinde kelo lal maduonga ne piny Kenya kata bedo ni sirikal chwalo negi omenda to onge omenda mora mora magiloso. Kopogore kod loro gi nitiere kembe moko mapononi biro bed ka inywando mar mondo mi obeda kambi achiel kata inywando kod nyowetegi magitimo godo tije machal kaka yorno mar neno ni ok gimedo dhi mbele koda kelo lala e pacho kae. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antere kod wela dek duto gin jolony e weche mag telo antere kae kod Wycliffe Nyafonge, Rachel Omolo kaachiel kod Joseph Owino. Wasebedo kod twak kata kamano podi wadhi mbele. Moko kuomu bende aneno ka chwalo ote makamago wabro bedo kwa somogi achiel kachiel eka wadhi mbele kod twak maru kinyi makawuono. Kinyalo mana ketna moko kuom ote muchwalo kinyi makawuono mar mondo me wadhi mbele kod twak. Steve Oburu ka nitiere Uyawi Beach wacho ka ni ka oseloro fine to en kod chenro mane e yor usuru ni mar kembego ne golo kidam kaber ne owinjore omany kaka kembego nyalo golo usuru e yo makare kose mano Steve Oburu. Eric Oburu bende wacho ni sirikal mapacho kae ni goyo kwano gi kembe an mano wach mapingo. Following you from Saika, Nairobi. Willie Sultan wacho ni RamogiTV to seche ma iloro kembe ge be sirikal osechano ni services mag kembe ma ilorogo to wadhi yudo kanye. An ng'at mang'ado rieko ne sirikal ema kia ni pache
chal nade. Be sirikal nyalo ndiko ji e kembegi mana kalure gi lony kod sombgi. Odhi mbele kowacho ni ma en kachakore e telo mag migepe nyaka piny e kembe. Lony ema onego ema omiyo wayudo lal. Owacho kae ni ema onge ema omiyo lony ema onge ema omiyo wayudo lal. Sirikal mondo olos tije ne joge kar uso kembegi gi riembo ji e tich. An Willis Sultan, Militia from Migori. Willis Sultan bendo chakoro ote moro kwacho ni teko ma sirikal nyalo tiyogo mondo keto kenge makare eneno ni telo mag migepe kembe kachiel gi tije go omi mana ng'at kaluwore gi somo kod lony mage. Aya, odhi mbele nyalo konyo moloyo teko ma gitiyo godo e goyo koko kod uso kembe kachiel gi tieko tije ne joma onego gilos ne tije. Negi tije. Ero kamana enya Willis. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni sirikal dwa ni odenyo. Giwere gi wach mar ni kembe kelo lal. Kembe gi osebedo kuom thuolo malach. Sani ema koro gifwenyo. Mibadhi ema miyo kembe gi ok tim maber. Gigol cartels mochung' ne kembe gi gidhi neno lokruok. Wan Sony osekonyowa ma ok dwa her mondo use. Penjo en ni nitiere jok magin shareholders. Masoni moko nogolo lowo. Ere kaka gidhi compensate jogo. Awinjo ka an umoja. Penjo malewa ahinya. Kevin Attack bende wacho ni lack of maintenance. Rosi Nyateng bende wacho ni kabisa kelo lal maduong' kendo yuto dok penya. Mago moko kuom ote ma joneno mago chwalo no kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar 3-6-000. Med chwalo ote makamago wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel. Kapok ne wadhi yweyo Wycliffe Nyafwanga nitiere wach mane dwaro wacho. Inyanya kotudore koda wanyalo wacho ni mano chenro mar uso kembe kata leasing kata kodesa. Ere mapono no nyalo konyo kembe makamago makare. Kapok wuoyo kata wi moko kuom ote ma joneno mago chwalo. So long as ne udwa uso kembe kata udwa lease gi out, gima sirikal temo timo ni gi pass a message ni otamowa. Man is a silent message ni otamowa. Efficiency onge mana kaka winjo na ng'ano wacho ni efficiency onge gi effectiveness. Koro wewa mi jok moko mondo tem mondo mi kik waket loss. Onge maber. Ka koro ni ng'iye ni koro ni ng'iye mano ordinary le nikech mana aparo onego wuo point to kwasang'iyo kacha onge maber nikech dholuo moro joluo no wacho ni otengo ng'iyo gi gikuo kata otengo ng'iyo gi uwi. Issues mag management of parastatal ma Kenya ka gin issues mag ethics. Emi wiyado wuo ku Willis to wacho ni wewe wuo ku Willis militia bang'e. Lony onge. Kalonyo osebedo maonge, koro waro dhi privatize kembe, kata oda uso kembe. Now, sama lony osebedo ka onge, koro ing'e kembe gi osebedo ni koro make loss donge. Ka koro wuoyo at the point ma koro kambini koro make loss, koro what do we do? Whether you privatize it, kata timo nang'o, kata use, koro does not matter. Ela sami privatize it, baka ka ni wacho sami privatize it, tedo ka kambi ni sirikal donge gi percentage mag share moro matin. Mondo me minimum control lembo nyalo wacho ni tim kama to sama use ti kabe ka wate ti use na ng'ato koro ki penja they would rather we privatize it than disposing the company ka beto me ng'ato ke gine nonro bo soja kanya kan sama use ne ji kanya makoro me bade utime ka chieng bungu sane makoro use as if there is onge gima dhi mbele. Anyalo comment ka mondo adhi mbele. Now kisungu moro nitiere niya morality cannot be legislated. Bedinge Jewish neno ka kembe ginitie. Mana kaka unjo ratio no wacha Joseph Kojo. Kaka kembe ginitie sani kati po Kenya Power de. Tipo responsibility mana Kenya Power mi Kenya Power A. Tipo mi Kenya Power B. Kaya ni leader mani gi lodge male. To gite gi make profit. Kuro gi mote mo ukiwo gi kwena wate mo sani ni ango kembe gi ngeno tibore na de wa magic. Wa wacha sa mo di break ne ya. Ki magic ka bibi no kambedi. Achiel ma distribute power kanye. Kenya to make loss. Which means merging kata use whichever you do is not the solution.
We are proposing mondo government nitiere proposal mondo time privatization report ana serikal ok ng'igi indike tikete shelf. Waran government entities kata waket jotelo mondo run government entities ka private company. Kaba place kata na abso make loss didi CEO samanade. Ka ebuko resa ni KCB no chiwo profit warning igani. Kato shareholder lane. Ichake chiwo profit warning iga elvario uploga bi. Stakeholders meeting kata na shareholders meeting okbetre. Okbetre kisabidi kebego. Mangiso ni nyaka executive manager kata jatel chenno ong'eyo ni en responsible to profit nini ilungo nango result mar kambi en ni to bottom line ne kata ohala mokele igani chalo nade. The solution is cow leadership mondo manage government parastatals kaka dang manage ango kaka dang manage private entities mage solution mi winyo wacho ni batu buru duo kendo kosa kaw wasaka urea wanyondo Kenya Power wanyondo ke trako wanyondo ke je kai gadi ka rumo sane ingio power to power no sarumo kiwinjo kane giwacho ni kaji wacho ni mondo kada wa liberalize the market aningen privately ange kambi ma jo Kenya kia. I know of a German company manu biro Kenya ka manyalo make beti mina none gi sola maran kata gini to no dok nitiere jok make kao miyo mani gi technology man sola moketo ni sola malo moketo ni lekia betri mahali ya juu you run your house kaka electricity but then toka serikali ni gimana monopoly mimi winji wachocha kuro as long as goodwill onge serikali efficiency ana neno ka na watimo ka project moro ndalo moko peace building easily yo ma luongo ni aken yo ma ne wuok Eastleigh Centresa kadi luongo nango kadi mangadi Eastleigh section 1 madi chope yo machielo yo ni no gere gadik 2 kilometers kede Nasra Salina Celeste Mutu Malusi yo nitiere yo rare wuok from gate A no awacha yo we akunga achiki yo mwacha awacha yo mawuok Juja Road to Jogo Road kika through Eastleigh ingene na stretch moko kilometer de contractor gare madi ijadek kendo contractor dingene chulo gi serikali koro wawacho ni let us wacho ni nitiyo zembe mimi jo kamelisha na wacho Willis Willis melisha wacho ni kitu jolon e kuonde matiyo kibaki kano kota jolon not around the corner. Nitiere janeno moro ma bende no penjo moro Joseph wacho ni nitiere kembe moko madira nitiere kod shareholders kembe makamago ponuno koloro kata konywan gi kembe moko joma nitiere kod shares e kembe makamago biro bedo katimore nade kalore ni adira wange ni kembe mopogore nitiere kod shareholders gin gibiro timore nango. Yes, Joyce, mano penj maber. Hapa ni penjo from Ruth. No penjo wach mar Sony for example. Mano gweng mae and ko wach mar Sony no. Ang'eyo ni kata wan wabedo displaced. No darwa mondo mi oger Sony no. Maka ma wadake no golo kigero Sony. Kanwa Rusinga. Anada kapok achopo mar Ruth wach moko achena nanda panjini jopiny nyaka ng'e gima achiel kendo wayiere ni gima chando piny kembe mawangodo gi sirikal en ng'adi achiel wan gi corruption motamo dongruok e bede kembegi to corruption ok nya tim ka onge jopiny ma wan wadi tije to wa influence ok do tijego onge kaka koponi kidwa miya pesa mondo mi akonyi ok abi kwayi to kise yieni ka kwayi timbi yieni ichiwona wan kendo jopiny wawegi wan medo ketho kembini mawango e lwetwagi ma ko blame sirikal to jopiny bebe kaluwore mondo gi blame themselves ni wan mathiro tije makanyo. Namba 2 ganja kwacho kena ni shareholding interest mar kembini sami uso kata kambi kawni okoro kaw kambi makama oketho lwet jo ng'aro ng'at man kende mondo mi oran merit is very key. Bodo ka sechego one sirikal santimo audit mag certificates wacho minutes ido ka thoth jo tich sirikal moko no dhi onyiyo certificates mag jo wetegi moko jo puonjo gi certificate mar wadgi moro ketim nada
to wan pod wayo ni koro ya sawa koro oseyudi makosa kamano koro wan sikaw temango ise for your way one your pin problems ma face kembini wa gi institution ma wan godo wan jo pin mawegi wan em wanyayo gi ionge qualification tise kwalo certificate oketi mi omi teach then sama sirikal ni gimiti mono okel dongruok ti wadogo yo kanya ida rimbi yo teach ida gol yo teach maka yim nono koro mago machiem kido dum machalo kamano number dek ngato wacho ni for migore ni wabodo lal ka kebrigo usi to sika bogo tax kind sama gigo dhi lwet jowegi sika por bodo tax so there's no loss of revenue sama gigo dhi lwet jowegi based on merit Somebody more redundancy, the partner is more redundancy, and Ramogi teach. There's a process. Whether retain, whether transfer, any qualifications marry, and chupo kama jo pinya kabeli ngeni, indi okindiki je teach mundo cham msara, indi ko je teach mundo miukel results. To the moment maji jo pinya pani wanda either ndigi teach mundo cham msara, then we are losing the point. Koro jo pinya kabeli ko ng'eyo ng'adi achiel ni kapo ko rimbe tich penyi ni kata kapo ko teri kama idano do teri no kaka pinya wacho jo go penyi ni koro Joseph biro ka iwacho ni intiere ngowa intiere tich ere qualification mari kata ang'ombe omiyo ber ka wateri ko jimi ga jikara ji show course notice ni show course why we cannot take you home mo ko rimbi iwacho ni ibodhi pa iwo ni anto gimomiyo okande ko nyariemba angi qualification kama aneno kamera kama acho ni gigi omejo piny wegi mondo migi gidong rego kende kendo wegi dongo piny ko en responsibility ma jo piny wegi kapo ko ng'eyo masigi momiyo sirkal gi good intentions wacho ni gimomiyo gikembe wegi sirkal gi good intention from the word go to jo piny wegi ang'o miyo gikamino kelno ang'o miyo ndiko no tikanyo koro kama ko kwa ide wrong on that platform kapa tim manango kapa sirkal ketima asejini no asejini sirkal osenyaka temo kendo mwongozo, code of conduct, governance, everything. Sirikal osetemo, performance management and public service delivery. Nikasana nicha kakaja under CS Moses Kuria. Walungo state agencies state departments te. Mwaketo gi piny. Mwapenje ni to minyiso urugi musetimo in the past 1 year. Any progress must make in the past 1 year. Ido makoto osetimo. Then can results work. But then how do we implement them? Mano is another thing. Implementation you can have a very brilliant vision and missions mawaka company. The delivery becomes a problem and execution of those delivery becomes a problem. Koro kapo ko blame sirikal jo piny mondi kitijegi kada jo piny ma benefit on services ma nyaka nendere yo ang'o miyo gepe gi fail kendo ang'o miyo good service delivery ang'o miyo government decide koro kaka Wycliffe wacho ni koro wanotamwa manage donge because of the interest ma jo piny ang'o miyo wategi yongo tido ka jo piny wegi be mapocha die court wacho ni kiki us kembe kande maungi selfish interest mano might be there kata mtima but mano koro wangene what is the ang'o be kwa ngene ang'o miyo kamida usi kare wacho national oil kaka wacho national cooperative oil ang'o miyo total biro kwa France to penye mangine gibiro giloso ang'o giloso profit e Kenya karka globally ang'o miyo national oil mawangodo onge kisi di Kenya refinery limited in Mombasa only capacity ma refining oil Kenya karka why didn't they use it as storage the issues and money how do you make things beneficent to okwanya ketu gimamare sirikal nyaka sirikal miya resources to turn things around moko kuom gik moko wacho chinga chani so sirikal onge budget to finance everything anno ka wach moro ilo recho kachiel kod Wycliffe achak kodi recho e kinde mane Joseph Losa nokigile bendi buonjo matin Joseph en osiepna seche moko kata koriambo kata kowacho adiera te ipo makinyiero ing'eni kidwaro ni muma wacho an ng'ama war ni puonj nyithindo e yore midwa ni gidongrego ka gidongo to gibidi pat wigi ok no wil mano tiende niya ok ni puonjogi niya recho kaw kijiko chiem kata timni puonjo nyathi to kwaneno ka jotendwa ng'amotele ministry
ema onge gi lony at all in anything. Onge gi lony mora mora. Mano kawuoyo kuom Steve Oburu manyalo bet nyathina kata yuora nikech an chiw yawe. Olago kanyo. To owacho ni ineno ka jowa nyocha gitimo verification of certificates. Made gichak gi jotelo. Ka gidok piny. Ang'eni gige giduto en bottom up. To made bede up bottom. De gima ber ahinya ni watelo gi ranyisi. Nikech idwaro niya an adhi a report ne ng'ama kachako kata explain ne gimoro okia. Emineno ka sorry monda wach kama mineno kata ka nitie tungni ahinya Ministry of Health. Nikech ini wacho kama to ng'ama idhi wacho ne ichalo ka gimi dhaw kode to kidhaw kode en mani en boss ni ti gombo niya mondo we are at the same level of thought process mondo koro wawuoyo to wane jo class achiel. Ineno ok ni ikawo ja form 1 idwano bed owuogi sorry kata gi ja class 3 moro. Ok nyalre osiep ok nyalre. Omiyo seche mutimo ni u verify certificates. Chakura chaka gi mamalo ka kubiro piny kikuchage joma sitiyo nugi eki. Manikech iboyudo ni joma gi verify certificate gigi anadhi mono ndika kamoro mukanyal aonge gi certificate yes akwalo to nikech an gi chuny mar tiyo koro iboyudo ni an kata ng'ama osebedo awarded ne tija maber to yeta aonge gang'o gi certificate. To ng'atni to kia anything ata setemo makata koro ayudo certificate na moko koro ka ging'iyo chendi wacho ni yes we employed you in 2000 certificate nini yudo 2021 kara ini donjo kae gang'o mineno certificates magi verify gi ibo yudo ni ng'ato nodonjo 2000 oyudo certificate ne 2021 ka kuri penyi to kara no ni bed employed nang'o. Den gima ber ahinya ka waneno ka lokruok gi chakre gi jotendwa ka dhi piny matire ni kuro sirikal kara they are meaning what they are saying they are talking about ka giwacho ni oyo waseneno a shortcomings magwa kuro wadwaro loko to wadwa loko niya yes Kenya if there is a good government mosebet god en mar sirikali nikech gisiko mana niya kineno kaka Singapore timre kineno kaka Singapore to Singapore they practice meritocracy to the core matire niya onge tich miboyudo kacha nikech in nyar jatelo kata nikech in osiep ng'ama kama iboyude on merit. Omiyo anamor ni joneno wa bende neno ni kara gik ma hinyo wa hinya en ni iketo ng'ama onge gi lony kamoro tidwaro niya obed gi output ok nyalre ahinya do no nyalo gombo to seche moko tame mang'ipo kiwacho ni intern gi ekito koro ayudo dhoda ka chandi nyalo bagi mi iwach gik moko nego bed ni tewango inyalo wacho. Yes, another thing sirikal temo maber e capacity building keno maber ahinya tiyudo niya en yor yudo pesa moloyo puonjruok. They'll create opportunity for capacity building. Every day jini Naivasha training jini Naivasha Mombasa training. When do we see the implementation or the effectiveness mag training ni nyua puonjre gima kama to timeline mar mondo wane lokruok chal nadi bende wane gi mikakati sirikal kama onyalo wacho ni yes sirikal tiyo maber kendo ka ntiere gima ber e mulgike sirikandwa ni mar adiera and capacity building. They want to empower jotich to gimo gitim go niya is there follow up muongozo ginigo nitie yes magaidi kako negiti in ng'ane tijen kama magi kako negitime to bende gitime gino kisetero gi kata induction magi duogi koro gitimo gik mano nyisge ni gitim bende nitie mikakati ma sirikal okelo e mage mang'no ponia koro kambi manyo timo maber chien kacha ok tim maber nikech ang'o fasi kelo ng'ama onge gi lony mar ariyo puonje to kingi kata niya yes apuonji bei in gi timeline mondo wane results mag tiji tiyudo ni oyo okibigole nikech en gi godfather or nowadays we even have a godmothers en gi mama moro motegno kata baba moro motegno momako bade emomiyo na nyiero matin nikech aneno ni yes pachwa ber kabisa to en mar wuondo jopiny ok en gima wadwaro timo gi chunywa to de bed ni we are walking the talk then waboneno ka nitie pogruok e yo makata gige sirikal timre
To nitie wach mane Joseph wacho mbele kacha ni penje mar about mbalariany to mean universities iyudo ka gena skunde wagieki yes ndalo machon kana ja primary tapani most of the universities mbalariany ka mbalariany ne wanyalo wacho ni Egerton en kenga madwaro somo agriculture gik makamago ne dhi Egerton kane dwa somo law engineering ni biro na UON ngama dwa puonj ne dhi kama and we all know JKUAT and technical courses asiyudo ni gigieki focus obedo diluted ma koro ber mbalariany gi dhi katimre nadi dhi kalal nikech focus margi en kaka ginyalo loso pesa emomiyo kata kiwacho yes ni onego gi focus on ways manyalo timre nadi manyalo generate negi income tiyudo kamano ok timre nikech koro sani as opposed to before mane wang'enia tiegruok makama wuok maber ka ibo yudo ni kata school moro kaka Strathmore my former school iyudo ni koro we kata business courses mane gi focus tinde Strathmore gini ofanya kalo which was not the intention of the vision bearer mar Strathmore koro yudo ni focus ni ere kaka wanyalo yudo pesa more than pesa mag nyithindo more than gima nyalo a sustainable venture manyalo konyo institution to ka wan mana e weche mag sustainability kan mana mapiyo ibo yudo ni something like Utalii College Utalii nen kuma ji ne wuok e pinje moko mondo bi train Utalii mano ne kelonwa pesa mang'eny moloyo to sani bo yudo nango Utalii no koro mo university bende offer USIU bende offer ineno koro dilute kata the product mane giuso as a university or as a college omio then gombo mara ni wadoge especially without this CBC wadoge kaka ne wasomo chon mwang'enia kidwaro tiegruok makamae mano bomiyo that particular institution focus on research projects mambo generate wadon ko tulo matin kende kata osenyiso ni watiek chenro makamae kalo ne tulo marose romo kata kamano Wycliffe Nyafonga mana mapiyo ka chiel kod wach ni mogik ponono kaloro ni kembe mag sirikal adera te kinde mang'eny wasewinjo kiwacho ne gi struggle iketo pesa e kembe makamago to gikelo lal mopogore ponono long term sustainability onego bed mane mar mondo mi weche mag ni kambi kelo lal mar mondo mi oriemba olor kembe makamago nikech ang'eni ponono joma tiyo e kembe makamago nyalo bedo ni koro chuny gi dangne gikia ka kambi ni bolor kata oyo long term sustainability nyalo bedo mane ahinya ne kembe gi mag sirikal mondo weche mani kinde ka kinde gikelo lal olor gi mar mondo mi orum kaachiel kod wach ni mogik Kamana shida mane Kenya ka en ni sani kiwinjo ni wuonu matin mane in managing director mar Kenya Power yudo tich wuonu matin koro wadili kaka jo Kenya isn't it ang'o wadonje pachi immediately contract number 1 number 2 wololo wang'ni wadonjo Kenya Power kweli iwinjo culture iluongo ni nurture and nature kama ne paro misebedo go mokuongo ne ka wapuonjo ga ji seche moko wuojo weche mag investment ng'ato nie sirikal tup en otiyo tich mar storehouse e afya house to en gi mpango mar ng'iewo ot mar milion 17 in 3 years as long as mentality mar gik miwinjo wacho go ber ndi the issue to answer to youth kaka winji penja ne what do we do to sustain waran parastatal kaka commercial entity period waketni at the end of the year one deliverables anat yoga consultant gi NGO big government ngama chuni onge samede ka contract wacho ni you deliverables at the beach inception report di deliver training ni di deliver gima kama di deliver koro kada sare report muna ngatim ke kwa pesa mundu chula as a consultant take kwa pesa ke attach deliverable none ngatim mwana satime koro solution mana to youth mana to ngeshi kata sinde kalo ngeyo wach ni mogik Wycliffe Nyafonga tulo mare moro wach na mogik en niya gimotimo ni is a short gap measure sirikal o kaw entities gi orana za commercial number 1 number 2 gigol patronage public service sector ketimo mano ma ng'eyo Wycliffe nan responsible to kebe we just turn around yigari ade kama ero kama na inya Joseph Owino wach ni mogik kwatieko twak mar okinyi makawuono ero kama Joyce awacho ni Rachel wacho ni wawuondore ka sirikal taduko ne Rachel ni
ochak gino gino chakore gi wan jo Kenya wawegi. Wan ema influence our way, wan ema chiwo king'ino kin competent enough. Why do you show up for employment? It is a problem chakore gi wan mokwongo. Joma seek those opportunities. Obed minister, obed ang'o. To ng'ama timo vetting process, okalo kanyo. Mukali, mupuodhi. Then the back stops to the ng'ama puodhi no. And accountability margi. Koka tieko wacho ni en opportunity maber ne jopiny kendo ne jowa mondo kaka jowa wacho ni paro mar sirikal mar loso kembe kata uso kembe gi ber kendo paro mar sirikal loso mar konyo kaka kembe nya tiyo on performance contract kani malo king'iyo higa mokalo katieko kiko higa mokalo noido thuolo mar all ministries no sign on performance contract with the deliverables are being monitored. Public service wangi that department matimo monitoring and delivery. Koro on sustainability and long term, the sirikal ne nigi goodwill matimo mano kendo nitie structures moketo kamano. Koro en baro ma jopiny mondo jopiny ng'e ni gigi ni lwetgi kendo gigi konyo gi giwegi. Either they make them work or they make them go down. Erokamano ahinya. Rachel, e bwo nyiriri 30 wachni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano, adwa mana siro gik ma jowetena osewacho. Ta kamedo ni yes, structures nitie kwa nyalo privatize gik moko bende nyalo konyowa. To kata mwaseneno kwa privatize, ineno kata sani kwa wacho kaka communication sector. Iyudo kata sani there's interference. Ni government wacho ni oyo wan koche mwadwa ni gik moko timre. Matia ni koni bithiro. An gombo mara ni sirikal owuogoko ka kwedo corruption, mibadhi matimre, nikech mano bokonyowa ahinya tieko weche makamagi. And most importantly, wanenia joma wapuodho mondo otel ne migepe mopogre opogre gin joma nyalo tiyo tije mimiyo gigo eko. Nikech it's another thing wacho ni yes, deliverables eki magi mabotimo ni nikech osenyisi ni kichopo kacha tiwach ni kama emidhitimo nani emidhitimo. Onego wabed ni wan joma are beyond reproach, gin wan joma nyalo tiyo ne jopiny kendo wang'e niya seche mwahinyo piny wan wahinyre wawegi nikech nyithindwa ema wawene piny. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafuanga. Rachel Omolo kaachiel kod in Joseph Owino kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabeda kod twak. Nyakora Ramogi Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochope giko mar twak marwa. Kata kamano wageno ni biro bed kiketo piny okenge makare manyalo konyo e jolo kembe makamago mar mondo mi kata jogo matie kembe makamago kik gibed kod dang'ni ni pono ni nyalo riemb tich kata tijgi nyalo rumo kapono ni kembe makamago lori kata nyuangi kod kembe mamoko. Akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to chenro mabiro ni en tedo gi chiemo kod nyawadwa Jailieta. Kik idhi mabor. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Nambati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Gima nyaka ng'ato kuongo ng'e kapok opidho bel. Area modwa pithe no en kende kosidhi pith ji mang'eny.